Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Eno dicene di mano maru tijari pare con dek dune di mano marario higal fare pare to ko daw ciel ma cigne hinya ciruni di mano mara Sulwe Mokinyi kabende watu mos makende ne wadwa chake mo de kata kamaru bro de nyiwe nya krom se jogeni maksangwen mano maro nyango kawai ko di matuta hinya Okinyi ni man masani telo mo ko ngoy dwe chimenyende yoni di mano mara demba he ko biro kanyidi ko kachal kata man no mano maro boke kabange obiro ngiyo kanyindi kidi mano mara pendo chalona ri Okinyi ni di mano makawon ma cigne hinya nyinga hendu OKETCH tutiko do bende ko kala kumlai mago maktudo ko pogre Facebook, Twitter, YouTube, kachelo koda ka Instagram @Color TV kabene nyalo tiyo koda karama ne mar ote machuok mabene nitie boti marikanyeri kimiyo pachi Okinyi masane machiegni Jatemigawo machon mano marita kuye pacho kaindi mano Laktar Fred Okengo Matiang'i bende sani ndi koro to ne okwayo jodolo pacho kaindi omedo dhi nyime koda kalamo ne piny mano mar Kenya maindi ne otimore seche mabende no yore alamo nogo mano e kanisa ma PCA ma yudo boma mano ma Nairobi. Matiang'i bende koro to ne oyango ne oikore mabiro rito ombulu mare yiero malo 2027 ni bende en koda kalonyo weche gendi mago mag timo arita kwe ma otegno kaachiel koda karito mwandu jopiny ma ok okethre mana kaka norito penje kinde gendi manen jatend migawo mochung' ne weche gendi mago mag somo. Matiang'i bende koro to ne onyiso piny owacho mondo mi koro ne ochiko ite ne oganda jo Kenya to moloyo ahinya ne dwaro margi maloyo dhi ataro kod chike pacho kaindi magisebedo godo ka gidino itgi kendo giwinj gima japiny dwaro. Been peaceful. Citizens of the country who are armed with nothing overran parliament. And these citizens raised specific issues. Since that time, nobody, even this government, has been coherent enough in saying this is what Gen Z were raising and these are the solutions we are provided. Tukaendelea na sarakasi ya kawaida. Abracadabra ya cabinet, badilisha huyu, then you end up here, so on and so forth. Story, and so on. You have once again misread the mood of the country. Mimi nafikiri, I am not a prophet and I have no credentials to prophesy. Tukiendelea hivi, we are headed the wrong direction. Na hiyo wrong direction, wakubwa wa serikali mutaiona nyinyi wenyewe karibuni. When you see the anger and the resistance and the pain that we saw yesterday, if I was in the security sector today, I would be very worried. Wananchi wamefika mahali, they are determined to face the tear gas, face the bullet, and make a point. So, do the right thing. It is very easy to do the right thing. Go, work, sit down, listen to people. And we are blessed in this country. We have wonderful church organizations. Hawa viongozi wa kanisa ni watu wa ajabu. Sisi tumebarikiwa, hawa watu wote wako wa kuadvise mtu hii namna hii and so on. Finally, nililinda mtihani na haikuibiwa.
Utaiba kura zetu. Kumachielo bende hoydo kanye ni siasa mano ma higa 2020 to kod abiriyo bende koro to pod medo mana tenore kinde ka kinde niko magi en OKETCH seche makoro to soldo mano mar omenda ma bende romo soldo mano mar omenda ne kidienje mopogore opogore e kaunti mano ma Kisumu ne odhi nyime kaka yo makende mane ne gin bende giro dongruoge ma opogore opogore kendo gitiyo koda ka omenda no endi weche go endi mago mag chwalo dongruoge ma endi timore seche bende kweth go endi mong'ere kaka the CBOs ma Kisumu County koro dwaro mondo mi gibe kinde ka kinde ne kaka inyalo medo jiwogi koda ka omenda go mar ne gin bende gikonyo jopiny. Siasa no ero mar kwedo malich mokalo moko kuom jodito e duond bur siasa mar ODM mabende andi othegre etieto jachiel kod telo mar duond bura no ero sani kono odhi nyime boma maduong' ma Kisumu ka Mikae Gladys Nyasuna Wanga gavana e kaunti ma Homa Bay sani koro wacho ni kweth mitayo kod migosi Edwin Sifuna, James Orengo kod Babu Owino onge kanyo no ero mabende ochomo yo mabiro tere oganda jo Kenya. Nuaneno ka Sifuna wuok, Babu wuok, Babu owuok, Osoti owuok, kendo Orengo owuok. Giwachonwa niya, wan wapogi apoya ka gin e rali Busia. To rali gi no, giwacho ni one town. Gikawo joma nowe party higlo. Karoli pok nobiro e gimoro amora mar party kata ka ne Raila ngima. Nwadhi kata ni Raila Super South, Karoli ne oge, kumoyiere gi ODM. Onyonka nowe party chon nodhi Matiang'i. Kibadeni nowe party chon nodhi Matiang'i. Gidhi gichokore kucho to giwacho ni one town. Wanga wacho ni riwruok maket kod mano bende dendore ni Linda Mwananchi ng'iyo mana igi kendgi giwegi ka gin kaka duond bur siasa mar ODM giketo lain ero mopoch mar biro neno ni gidonjo e piny owacho higa no ero makiny. Dr. Buru Oginga omiyowa plan. Owacho ni hatuwezi kaa bila nini? Tunataka nini? To mae kaka wadhi yudo power. Owacho ni chama ogombaka. To kendo kwa gombaka gi UDA to wago gino 50-50. UDA yudo 50, ODM yudo 50. Gino wago barwa. Kama UDA yudo president, ODM yudo deputy. Kama yudo minister na par, wame wayudo par. Kabinde kata kamano gavana no ero sani koro nono kotenre koda kwan ma piny mar oganda jo Kanyanam mabende osewuok oko mondo mi ondikre kaka joluto ombulu. To mondo wadhi e power, nyaka wabed gi kura, gi kipande. Seme ni 253 mosemedo kura. Muoroni ji 88 mosemedo kura. Koro power ni, wadhi kawe kang'o? Korka kore jaod bura no ero ma Kisumu West Mikae Sabuyu odhi mana nyime kod sundo oganda jo Kanyanam ni ka giyie to gitieto jachiel ahinya to jodito e duond bur siasa no ero mar ODM. Nyasaye oseomo jakom, to gima jakom oweyowago en riwruokwa kaka oganda mar joluo. En riwruokwa e gimoro achiel moweyowa kod ODM. Kabinde Mikae koro wacho ni migosi Odinga ne oninde bade kowe ne gilai kanyo ma bende gibiro luwo kendo ging'e kama bende gidhiye. At the end of it, Raila Amolo Odinga decided and came up to the conclusion that to get close to this power, we needed dialogue and negotiation. And so he left us in broad-based government. And that is where we as ODM, we shall remain. We have given Senator Oburu Oginga the mandate to begin negotiations for us, and that is where we are. Dhok mabende osir machiegni koda migosi Vincent Oyugi Jr. mabende en achiel kuom jolar kom od bura no ero ma Ugenya ka en bende noriwo mana dhoge e riwo achiel mar oganda. Wana CBO, what you are doing here can only happen if we come together and we support our leadership. For this to happen, to have our chairperson, Her Excellency the Governor, we must defend and protect our leaders in the party. To earn Ugenya culture, one team broad-based, one team ODM, one team leader ground.
Magi weche mabende jotelo go eko koro ne owache boma Kisumo midhiambo dieri ma kawuono kanyo bedo mabende ne sole omenda ne migawo no ero mong'ere kaka Kisumu Laborers CBO mabende ne oyudo kwan omenda mok tin ne $4 million. Ne Kala TV koke boma ma Kisumu, and Justus Adoi. Kweth mag siasa mabende keto piny owacho tesre kata mabende kwedo piny owacho koro to wuok oko mager ma okalo ka ginyiso jatend piny Kenya ni nyako gi malong'o ni wach mano mar one term en gino bende pod biro medo dhi nyime kendo en gin kod adiera ni jatend piny Kenya Dr. William Ruto ok bi tiyo higni 10. Eugene Wamalwa bende jatend migawo no endi mano mar DAP Kenya koro to yango magiendi e gwenge endi mag utawala seche bende ne giyore e romo endi mopogore opogore mago mag siasa ka giyango ni gin nyaka koro gimedo mana kero ne oganda jo Kenya kaka sani gisewuok kendo gitimo. Uwe boda mwana biashara tumefinywa tukafinyika. Ndio sababu tunasema Ruto aenda asiende, Kasongo asonge asisonge. Wameanza vitisho eti hawataki upinzani tuwe na mikutano kama hii ya utawala leo. Jana kule Kakamega wameandama vijana wetu kina Babu Owino, kina Sifuna, kina Otsosi, kina Orengo. Leo tuambia kina Babu na kina Sifuna sisi sote ni one. Sisi sote ni one. Munakubali tuungane tuwe one term movement moja. Tupeleke Kasongo nyumbani. Kwa hivyo tukiana kina Babu Owino, kina Sifuna tuambia muje mtembee, tutembee pamoja tupeleke Kasongo one. Mutakubali tembee pamoja jamani? Masira makoch mar apaya bende koro noweyo ka jauchi duto wito ngimagi apaya no endi mowuok Nairobi ka wacho Mombasa e kaunti no endi mano Makwedi. Masira no endi bende koro timore seche ma ndalo machuok ahinya bang' ka koro nyithind skul bende ne sewito ngimagi. Kwayo maduong' ahinya bende koro to gol koda ka duol mochung' ne tayo weche mag wuodhe pacho ka endi National Transport and Safety Authority kata NTSA en mondo mi koro joriemb nyamburko kaachiel koda ka jowuoth obed akicha ahinya kendo bende koro to gidhi kuonde ma opogore opogore kaka yo makende mar geng'o masini goendi mag apeyni. Tujafika hospitali ndo tunaenda. Tuliingililia kwa gari mali katubeba, tulipofika salama. Roli ilikuja ikiswipe. Ilipokuwa ikiswipe, dereva akajaribu kuiepa, ikakuja ikatugonga. After kutugonga tukaanguka chini. After there ndio tulikuja kuokolewa. Mimi nikajingangania nikatokea kwa windscreen. Sasa hapo ndio nilijaribu kuokoa wale watu wengine wenye walikuwa hapo, kuvuta mlango. Nikasaidiwa, tukabebwa tukaletwa huku hospitali Sultan. Matibabu nimepata. Sasa na feel vizuri. Nangojea tu kupata dawa. Today at around 3 p.m. we were able to get 13 casualties who were involved in an RTA along Mombasa Road at a place called Salama. So we received them. They were fatally injured. Among them we were able to manage many of them. We didn't have any death in our hospital, but 3 succumbed at the scene of accident. So we've been able to stabilize almost all of them. 4 of them were referred to MCRH Mokinyi with massive injuries. Other 9 were stable. We've managed them and we've discharged them. They are stable. Yeah. So right now, 4 were referred and 9 were able to be discharged home. Many had soft tissue injuries and fractures. Kwa makende ahinya bende koro iketo ne ojo siasa mopogore pacho kaendi mondo mi koro owe tiyo koda ka jonjore romo magi mago mag siasa ne wera maendi osebedo ka koro kelo chandruoge, tulo, lwenje, thoe kaachiel koda ka hinyruoge ma opogore opogore. Jadolo mar din Anglican Jackson Ole Sapit owacho magiendi seche ma olero ne oganda jo Kenya wito ngimagi e lwasi makoch mago mag siasa to moloyo ka itiyo koda ka jonjore weche mag golo tulo e kinde romo mag siasa. Lakini kwa sababu IBC ni referee
na wamepewa nafasi kisheria, ndio wanajua kutangaza siku ya kufunguliwa kwa campaign na siku ambayo ile nafasi ya kumanage ni nafasi yao kujitokeza wazi kwa Wakenya kusema kile kinafanyika sasa si halali ama haikubaliki, na basi waanze kuona ni nini inafanyika. Pia wawe waangalifu pamoja na EACC na tabia za wale ambao wanajitokeza, ili tuchuje mapema kujua huyu ni mhalifu, huyu ana kesi hii, ili tuweze kupata watu ambao Wakenya wataamini na Wakenya wataweza kusema hawa ni watu ambao wanaaminika. Wafanyia na ile pengine umeshawafanyia, maana kuna wale wanatafuta na tayari wamekuwa huko. Basi wacha Wakenya wajaji wewe kwa kazi ile ambayo umetufanyia, na sasa wakisema ni wewe, basi itakuwa ni wewe. Sasa tumeingia culture ambayo hatujaona hapo awali, ya watu wanaitwa goons, ambayo wanakombolewa na wanasiasa wa mirongo tofauti tofauti, na kila mrengo ina goons yake. Na nataka kutahadharisha Wakenya kwamba hawa ambayo tunawazoesha pesa ya fujo na furugu, wakati hata tutakuwa tumemaliza hiyo siasa, watakuwa wamezoea hizo hela na watakuwa wanatoa furugu na watakuwa majambazi ambayo watatoesha amani ya nchi ya Kenya. Jotelo mago mantiere don kod ndibano mar UDA wuok mager mokalo koda ka jotelo mabende kwedo piny owacho pacho kaendi kata mong'ere ni opposition kuom bende kwedo jatend piny Kenya moluor Dr. William Ruto. Sulwe Sosoro bende en jago Thothoriyo kata Ompora od bende ndibano pacho kaendi oyango ni jotelo bende kwedo piny owacho kendo bende chayo jatend piny Kenya Dr. William Ruto gin jogo maonge koda ka ajenda ne oganda jo Kenya, ka gilero ni ber mondo mi koro jo opposition owuog oko malong'o nyiso oganda jo Kenya gima gidwaro, ma ok siko ka koro kwedo jatend piny Kenya makata gima mi kwede maonge. Sisi katika hii jamii ya Kisii tunapenda amani sana na tunapenda kila mtu. Leo ni mkutano ya UDA na tunasikia kwamba kuna wenzetu pia watakuja kufanya mkutano yao ya United Opposition. Sisi tunawaambia karibu. Kisii yote iko na amani, hakuna mtu ataleta fujo anywhere. Hata sisi hakuna mtu ameleta fujo. Na wao wakuje pia wazunguke, because hii soko iko ni soko huru. Mkuje tu mtuambie agenda yenu ya maji, agenda yenu ya stima, agenda yenu ya uwanja. Kwa mfano kama hapa nikiwa hapa Suneka, ninaeleza wananchi kwamba next month rais anakuja hapa Bonchari kufungua uwanja, kuanzisha officially uwanja wa ndege, ameweka milioni 400 hapa Suneka Airstrip. Anataka kufanya hapo tarehe 15 of March, atakuja kuanzisha uwanja wa ndege hapo wa Suneka Airstrip. Nyinyi mnataka hiyo ianzishwe ama isianzishwe? Ianzishwe kwa hii serikali ama mungoje ile yenye amuju? Yes, si hii yenye iko ijenge hiyo uwanja. Na ndio maana tumekuja hapa Suneka tukieleza members wetu. Hawa ni members wa UDA. Nyinyi ni members wa UDA? Yes. Hawa ni members wa chama cha UDA, and we continue doing delegates meeting across. Na sisi hatuna fujo, hatuleti drama, hatutumii anything. Hapa hakuna drama imekuwa. Yote ni mkutano ya amani. Na wao wakuja na mkutano ya amani. Wafanya mkutano waondoke, kwa sababu wao hufanya mkutano moja in 1 year hapa Kisii. Kwa sababu the last meeting ilifanyika ya opposition hapa Kisii was last year June. Sasa hii imefika almost 8 months wanafanya mkutano moja. Sisi tutaendelea na mikutano zetu all through, tukingoja wafanye mkutano yao moja tena next year. Tunaambia wale wapinzani wetu, tafadhali, tumechoka na slogan. Politics of sloganism haina maana. You cannot have slogans every time. Ambia watu mtawafanyia nini. Hii maneno ya kutuambia sijui 1 term, 2 terms, sijui nini, it's useless. Hata huyu mama ako hapa ajui ni nini mnaongea. Ambia hao watu vile solution ya maji, solution ya barabara, solution ya uwanja wa ndege, solution ya na stima na hizo vitu zote. Kumachielo bende hoy ni Edwin Sifuna mabende en jagoro gi thuma sani mar ODM kata obero ni koro wach mano mar ne ole OKETCH ne ndipo ni domo pacho kaendi kendo pono chungi owuok oko kendo yango ni pod gibiro dhi nyaka counties ma pacho kaendi duto te mar neno ni koro gikwedo gik maricho ma osebedo katimore pacho kaendi, kendo chung' margi en mar nyiso oganda jo Kenya adiera ka gin koda ka geno ni jo Kenya biro yiero jotelo go mago makare kochopo yiero mar 2027. Okwedo malich ahinya kweth mago mag jo ODM mamoko kaachiel koda ka piny owacho pacho kaendi ma bende sani koro riwore kanyakla e yor sando oganda jo Kenya, ka bende gilero
ni bergi mondo gi thuol ni endi ma koro to oganda jo din salam ni nyasi mano mar Ramadhan oganda omed bana keto kwe. Sisi kama kikosi cha Linda Mwananchi tutatembea Kenya nzima, lakini tumeombwa na ndugu zetu Waislamu, ya kwamba kwa sababu ya mambo ya Ramadhan tupumzike kidogo, alafu tukimaliza Ramadhan tuende Mombasa. Wangapi wanasema tuende Mombasa? Wangapi wanasema tufike Mombasa? Jambo la mwisho, kuna ndugu yetu mwingine hapa anaitwa Anthony Kibageni, kwa sababu amesema Ruto one time, yule speaker Weta anamuandama kama mnyama. Wewe fikiria, Weta anasema ati hata ukizungumza kwa TV ati yeye anaweza kukuita kufukuze ndani ya bunge. Hata ukizungumza kwa disco matanga ati Weta anakufukuza kwa bunge. Nguvu za Weta zinaanza na kuisha ndani ya bunge. Hawezi kunifuata mpaka kwa bedroom ati nikipiga miss moja unanifukuza bunge wiki 3. Semeni Weta, shame on you. Asante sana, Mungu wabariki na Akabachelo bende wayiro kanyindi ni romo mano mar Linda Ground mabende tele koda ka kweth mago mag ODM koro to ne obagi account nendi man masie seche mabende romo nogo kon ne okelo jodito opogore mago mag duond bura nendi kane giloso ne gakwer malich mokalo Sifuna koda Kalange to bende James Orengo county noendi kata governor county man masie mabende okoywore romo nogo kendo nochikore odhi romo mano makaka mega mano bag koda ka Edwin Sifuna koda Kalange yudo kwet malich mokalo kuom jotelo goendi mago mag ODM kinde noendi heni koro oganda mag jo ODM ne oyango negi kore brogo mbaka koda ka UDA kaka yo makende maloso piny owacho 2027. Weche gin noselwedo koda ka jatend duond buch ODM Dr. Odinga. Lero ni lero abolem kambani mube wadwaro ni ka wadhi twak gi joka to wadwa keto nigi agenda mag jopiny. Mokwongo wan gi policies mamawa mag party mar ODM. Mar ariyo wadwaro ni ka longruok biro to pala mayande ng'adonwa marach chande pala no wang'ni mondo ng'ade koduogo korwa koni ka ande ng'ade kadhi kama wang'ni mondo ng'ade koduogo kama. Wan kich ok wan lwang'ni. Wan kwatero jowa to watero gi mene e mo. Watero gi kamiluongo ni Kanan to wakadho kamiluongo ni Singapore. Kendo ka negotiate to wan negotiate ka wan gi teko kendo gimwadwaro ni jowa wang'ni mondo bedie power. Maonge power nyiso ni nyaka wabed koda ka power en power malich ahinya kwa moga johanga mano Dr. Odinga par malongo kanye ni magi weche mabende osebedo ka lore pacho ka endi mbui ka wadhi nyime en Nicholas Gumbo Wajonya mabende nodwaro community mar governor e county ni man Siaya yiero malo 2022 to kod 2 koro to ne ochung' hayanga kendo olero ni oduogi duond bura ni mano mar ODM kawe kore mabiro dhi rakore koda ka James Bobagiri Orengo mar ODM bende onogo e yiero mal 2022 koda biro kom mano mar governor eni moluor Nicholas Gumbo koro to ne olero ni nyaka koro moluor James Orengo ikre mar dhi pacho. Erokamano party leader. It's a great day. It's good to be back home. I am a founder member of ODM and I'm so happy to be home. Thank you, party leader. Thank you, deputy party leader. Thank you, Madam Chair Lady. Koro wachako Wechemanyien. Tumeanza safari mpya. Wadwa nyiso joma onge kodwa.
ni wan kaka family nyaka bed gi moradi onge ng'ama nyalo wuotho ng'ata achiel machop kumo dhiye. Ung'eyo lweny magumbo sego siaka. Koro sani alando ne jo Siaya. Orengo twako no orengo bai. Orengo bai. Orengo bai. Orengo bai. Koro alando ne jo Siaya officially through our party leader. They come next year, God willing, I will run to be governor of Siaya County to redeem this county. Omiyo, akwayo jogo duto mwabiro chungo. Uwinjo. Akwayo jogo duto mwabiro chungo. Our party leader is a good man. Let us help him to lead this great party. Jogo mwabiro chungo. Let us campaign to unite ODM and we move forward. La mwisho, Josia Governor Maru Olal. Governor Maru, Korodong TJ, and Manabedo bodyguard, to call personal assistant, Magnyithindo Moromo Bedo Nyikwae. Jatend obila mapacho ka indi Douglas Kanja bende koro to wuok oko kendo kwayo jopiny mapacho ka indi mondo mi otim machiegni koda ka obila weche go indi mag neno ni koro chenro go indi mag rito jopiny ka achiel koda ka mamoko bede yono man makare. E seche go indi en ni kod Douglas Kanja nyiso jopiny ni pod on report moro amora gin koro ma ginyalo chwalo obila to gibedo jogo indi man koda ka luoro to gineno ni koro gichwalo lipode go indi mondo obila one kaka nyalo konyo. Gikwayo bende obila otim machiegni bende koda ka jopiny bende obila ka achiel koda jopiny duto gin mana dhano. Nataka kutaja maneno ya security. Security ndio ile area mimi nashikilia kama Inspector General wa polisi. Security is a shared platform. It's a shared responsibility. Mimi kama Inspector General niko na primary responsibility ya security. Lakini nyinyi kama wananchi pia is an area that we share together. Mimi siwezi nikafaulu kwa upande ya security kama sifanyi kazi na nyinyi kama members of the community. Hiyo tuko pamoja. Hata sikuata moja kuharibu security yenu. Mkiharibu security maendeleo yenu itakuwa kwa mashakani. Hiyo tuko pamoja. Kwa hivyo mimi ni kitu ya maana na kitu ile nauliza ni hiyo, tufanye kazi pamoja na viongozi wetu, tufanye kazi pamoja na polisi wetu, tufanye kazi pamoja na maofisa wetu ya gao kuanzia county commissioner na wale wengine wote, na tukifanya namna hiyo tutakuwa tuko sawa sawa. Ya tatu, maneno ya dawa ya kulevya na pombe haramu zote. Hizo ni zile vitu ambazo zimeshomelea na zimeharibu community yetu. Si ni kweli? Vijana yetu right now we are at the verge of losing a generation wa pombe. Si ni kweli? Mimi yangu ya kumuuliza ni moja peke yake. Maana hao watu wanauza hii pombe wanakaa ndani ya communities ama wanakaa wapi? Kwani wanakaa pembeni? Si wako na nyinyi? Wale watu wanauzia vijana wetu bangi, kwani wanakaa wapi? Si wanakaa na sisi? Hiyo watu inua kitu inaitwa red flag, sema huyu ndio anamaliza vijana wetu. Si ni kweli? Wacha useme hivyo ndio sisi tuweze kuokoa vijana. Tumesikia hadithi hapa, vijana wanalala chini ya meza, wanalala chini ya vitanda badala ya kulala juu ya vitanda, na hiyo mambo mengine mimi nimesikia hapa ni hatari sana. Si ni kweli? Juu tukienda hiyo route si mzuri, sio? Kwa hivyo wacha tupigane na hiyo maneno ya ulevi ambao ni ya kiolela. Wacha kama kwa wale ambao wanatumia hiyo vitu tutumie ile ambao serikali yetu imekubalia. Hiyo tuko pamoja. Kwa hivyo hiyo ni mimi ni kitu nawauliza, na mkifanya namna hiyo hata security yenu inaongezeka. Duol mabende ochung'ne weche go endi mago mag nyieko pacho kaendi kata the NCIC kendo bende kelo achiel oganda jo Kenya owuok oko kendo kwa josiasa mondo oriti dhogi kendo bende koro kisera mag ombulu dhi nyime pacho kaendi kata obedo ni koro to chak hiu en ni kane gidose wachono giyango ni thoth josiasa kaachiel koda ka oganda dhoge osebedo ka pusore weche gino bende nyalo siayo tulo kaachiel koda ka lwenje gi koko gino bende ok owinjore kata matin. Kwa wale wanatumia sana social media, tumeona mara nyingi tunatumia maneno machafu kupitiza ujumbe. Labda ujumbe inaweza kuwa mzuri, lakini vile maneno unavyotumia ni maneno ya kuchochea, kutukana na kudehumanize watu wengine. So ni amana kwanza kuelezea kwamba wale wako active kwa social media ama digital space wawe very careful that ile maneno unatumia sio ya kuleta uhasama
kati ya watu ama kati ya wananchi. Ni jukumu letu mimi na wewe kama mtu binafsi kuhakikisha kwamba ile neno unatamka ama maneno unayotamka hayadhuru mtu mwingine. Na tukiangalia situation ya Isiolo saa hii, inabidi sisi wote tuwe waangalifu. Tuko na changamoto ya security, lakini tujaribu kwa njia yote ile kupunguza kutumia maneno ya kuchochea. Na ni jukumu la kila mtu, kila mmoja wetu kuhakikisha Isiolo iko na amani. To make a clarification that NCIC mandate or NCI Act actually has a certain scope. So when it comes to matters prosecution, of course we hand over to the office of the deputy or DPP, where the process is completed from there. So I would want to demystify the fact that probably we are saying that we are just a threat, we come out to a toothless institution. I don't think that NCIC is a toothless institution, because we implement the law to the letter, and we work very closely with other government institutions, including the judiciary, the ODPP, and even EACC. We partner in this, because when it comes to matters peace and cohesion, it is the responsibility of every other Kenyan, including the offices that have been established by the law. Yakoro moja gani tena kaunti ni ndi manu makisumu bene koro tawito jaten miga mochune chenro gwendi bago magi jopiny kata public service Salmon Orimba koro tono weto ngemane seche mabende koro wede nyola kachelo koda ka osiepe medo ote maglit kachelo koda ka kuye seche mabende jotelo pacho kaindi bende osechako cholo ote maglit kachelo koda ka kuye ka otende koda ka tho mar waziri Salmon Orimba. Inyalo paro kanyi waziri Salmon Orimba bende ne osebedo jaten miga no endi mokalo chien weche gwendi mago mag wuodhe apeni kaachiel koda ka weche mago mag apida. Salmon Orimba bende koto no wito ngimane seche mabende koto ne wachano mar go kode mbaka odiochieng' nogo mano makiny e Kala TV kaendi. Kata kamano wan kaka Kala TV wakwayo wago mos makende ahinya ne familia mar Salmon Orimba. To kwadhi nyime en ni koro nek makoch ma bende osebedo ka timo pacho kaendi koda ka kweth mag jonjore kaachiel koda ka oganda opogore en gino ma ikwedo magi ne otimore seche bende koro to nek mag oganda ne one kaunti ne mano makaka Mega ka koro kwayo maken nitiere mondo mi oganda obedie jogo magoyo mbaka kata koponi weche mag siasa nyalo kelo pogruok e paro. Kwa majina naitwa Florence. Mimi ndio bibi ya Chacha Lunotone. George ameuliwa Mbale. Nilijiuliza, na kama mkutano ilikuwa ni Kakamega, mbona wanaua kijana kama bado yuko kwa njia? Sasa tumehuzunika, and as a family we are feeling the pain, and we are feeling that pain because the government, which is supposed to provide security for our children, is not doing that. Politics is there, but for how long are we going to lose our kids in the name of one term or two term? For how long are we going to do that? There were 2 rallies yesterday, and as a Kenyan, each and every person has a right to support the person he wants. As a leader, you cannot be supported 100% by the people you are leading. So those divisions are there. So I'm wondering why the government cannot allow, if you are one term, go and have your rally. If you are 2 term, go also and have your peaceful rally with the protection of the government. What happened in Kakamega, we never saw it in Siaya. Why? The government which is supposed to protect our children is the same government which is killing our children. And it is so sad that I'm being told this boy was killed 100 meters from a police station without the intervention of the police. What country are we having? So let the government protect our children. Let them allow the different people who have different political opinion
carry out their business freely with their protection. If George was a supporter of Babu Owino, that is his right. Now, do you have to die because you are supporting somebody? How many people have died because they are supporting the two-term agenda? None. So as a family, we are not very happy. And the pain we are feeling today, let no other family feel the same pain in the name of one term or two term. Isifanyike kwa wazazi wengine. Kama iko mbali na mtu, unaona ni sawa, lakini saa zile imekukuza wewe mwenyewe, ndio utasikia hiyo uchungu. Na Otobe alitoka hapa akienda kwa function ya Babu Owino na Sifuna. Yeye ni supporter damu wa Babu Owino na Sifuna. Little did we know that kumbe kuna watu waliwekwa kufuata Otobe na ili wapoteze footprints, walienda wakamuua huko Western. Hajafika huko, wamempata, alikuwa na vijana wake 5 ama 4 boys wake, na wakafika tu hapo na kusema ndio huyu, na wakapiga yeye. Mpaka mahali anafika anatoa tag, aji-identify. Bado wanaendelea kupiga yeye kama mwizi. Babu Owino ni kijana yetu Mluo land hapa. Huyo kijana Mjaluo. Mliona Western pale watu waluya huko waliendorse ama walishangilia sana kukaribisha kijana yao Sifuna. Mbona sisi Babu Owino anataka kulanda hapa airport? Mwizi mwingine ama mkora mwingine ama thug mwingine hapa Kisumu ana finance vijana kukaa nje ya airport. Wangoje kijana yetu mzaliwa wa hapa. Babu Owino amesomea Kisumu Day. Babu Owino amekaa hapa Nyalenda. Mistake ni ya politicians wale wakubwa. Naweza sema mliona hata Emilio Jamba akiongea pale Siala. Ni jukumu ya wangwana wakubwa hawa waita vijana wadogo wakae nao chini, instead ya kusambaratisha hii party ya baba Raila Amolo Odinga. Saa zile mnapanga Babu achapwe, mnapanga nani afanye hivi. Babu ako na vijana wake, Babu ako na supporters wake. So kama hii mmeua chief wangu being that ana support Babu is very wrong. And we must have democracy. Raila alishaleta hii democracy. Mimi kama chairman niko na choice yangu, vijana wangu wako na choice yao. Huwezi dictate mtu asifanye hii. And also Babu Owino has right to land Kisumu airport. Babu Owino has right to do vitu zake. He has that right. Hatuwezi kataa. So my chief kama alipata that order aenda support Babu. Mtu anangasti ati yeye sasa ameshinda Babu kuingia Kisumu. Nataka niwaambie vile mnatupeleka na vile mimi ni chairman, Babu mmeua chief wangu juu ana support Babu. He might Babu ataingia Kisumu juu amezaliwa Kisumu. Boda power. Mimi nataka niwaambie ukweli. So we need justice. Without justice tutaona vile itafanyika. Siwezi sema no peace, siwezi sema nini because sisi ni mere people. Musainya George Alwanda mabende na wetonge mane kata ne unege gwenge ni bango magumbale kwa chachande hogo musmakenda hinya ne familia mar George Alwanda mabende ne okaonge bane okokoda kakwet maguganda wechogeni bango mag siasa mabende wajawa chokide kakine ni okunego kel tho maguganda jo Kenya podo wanene Musahinya ne boda kumwita chel kumukata chief security mano jago mabende chune cheno go ni bango magaita kue boda Kisumu County musmakenda hinya yemoto begi kanyendi okelagi kumar mi Wechemanyien yone ndi mana pere dimbo kinyi masani yedi wadhi nyime to machogi non romano maroboka nyinga Henry OKETCH.
Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho, ma e odwa. Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho, ma e odwa.
Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi.
Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral mabende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho, ma e odwa. Machiegni ya koro mga jwang en thuolo endi mar makare okinyi endi mar masano bende wakawo kinde makende mar rwakni machiegni ahinya e nonro ni endi mano mar oboke. Okinyi masani wadwani mondo mi wang'ene kodi kanye to oboke chalo nade, wan kod oboke endi mano mar Daily Nation kaachiel kod oboke mar The Standard. Weekend bari ochalo kodi nade kanye endi mokwongo ichiew nade Brenda? Achiew maber Henry. Abe achiew kare. Yes, aneno ka weekend mara odhi makare. Sani ruoth osekwadhowa gi koth chwe oko ka eri mar atari. Yes. Aparo ne koth machwe ni endi oganda mondo wuog oko pur, keturu kothe e lowo mondo wabed koda ka chiemo ne wera wajawach ga weche adek ka endi kata jawach weche adek ni chiemo ka nitiere to kata mana weche mag security gang'o gene go endi bera. Ma chiemo, thieth gi somo gino nyaka beda yore endi mano makare. Kumano wawuoguru oko mondo waketru kothe e lowo mondo mi wabed koda ka chiemo mano moromo. Weekend wacho ni nodhi kodi maber. Ang'o mano okumore ahinya weekend? Weche mane ok omora en tulo maka gi kacha masani koro neno e weche gi eki mag siasa makelo tho mar oganda e yore go eko ma ok ler. Omiyo ok awinjo kamoro gi weche go eko manotimore mag siasa Musoin Kakamega mane ng'ato wito ngimane. Violent waseneno nochako chaka Friday kapok ne siasa ma Saturday obedo kata. So violent masani koro dwa donjo weche gi eki mag siasa ok ber kata matin. Okondisore kata nyadichiel nyakoro mga jwang', en gino malit ahinya ka wawito oganda wa lwasi go endi makucha ahinya. Ok en gino moro makare. Kendo bende ne wawito Georgia Lwanda, en awinjo ka jo boda wuok oko kanyo endi kendo kwedo timbe go endi mago makoch, kata gik moko maricho ma bende waneno kanyo endi kane oneg achiel kuomgi. Ing'eni Henry, sani onego bed ni ji ong'eyo kuma politics osechomo, kama politics nitiere. You are allowed to support anybody ma iwinjo kifeel ni samoro ema samoro dhi gi right ni. We are allowed, but koro gima duong' en ni kochopo debe ema koro wabiro golo godo jotelo moko wawinj kamoro wageki. But this violent ma koro ji dwa chako gore chon kama eri kachopo 2027 migo murudo ngi ji otho Kenya kandi. In fact oleta ahinya kata obedo marach ahinya. And wakwayo kanye ni mondo mi kuwe bedie. So tulo mabende no muoch mano wayo kaje weto ngima go endi kata no mano nego do ja pikipiki no endi chief security mano baje boda en gima leta ahinya. Georgia Lwanda mosa ahinya ne familia mare ma kuom tho mare. Aeto bende oweto kanye endi Salmon Oremba. Yes. Jatend migawo mochune weche go endi mago mag jotije mag jatend migawo mochune weche go endi mag chenro mag jotich kata chenro mag jopiny. Wacho ni public service. Salmon Oremba weto ngimane kanyo endi wago mos makende ahinya ne familia mare, mos makende ahinya ne tend kaunti mar Kisumu. Kachiel koda kaunti ma Kisumu te nyaka ne jopiny. En mos makende ma wagoyo ne familia mar mosenindo CS Oremba. Wago mos makende ahinya kuom tho mano mar Salmon Oremba. Machiegni ahinya nonro mano mar oboke okinyi masani endi. Wan kod oboke endi mano mar Daily Nation. Wacho ito oboke endi ka wang'iyo ka endi wan gik mopogore ma bende nitiere ma bende wadhi gidoyo nu matut ahinya. Wach ma bende odwa mako wang'a ka endi en wacho ni gwenyruok mano mar omenda kata mabende midhiero mokwako gedo no endi mano mar lap tuke mar Talanta ni endi bende jatend piny Kenya nowacho ni biro loke Raila Odinga Stadium. Warito kanyo endi wabiro winjo ne to chalo nade kanyo endi. So nitiere 11 billion shillings Talanta Stadium scandal mano mach mantiere kanyo endi
maporo kwako alap tuke mano ma talanta mano wach mantiere kanyendi aeto mano wadhi yudo e iteno endi nyakora Moganywang wadhi yudo kanyendi e iteno endi mano mar 4 aeto kingi ite mar 7 wan koda weche mago matiangi ite mar 3 wan koda ka weche geni mag Uhuru Kenyatta kamano wachakane gi iteno endi mano mar 2 oboke ni endi mano mar Daily Nation. Wach maduong' kae ni why Lodwar is new counterfeit and banned pesticides hotspot. Bas koro nitiere kanyendi kaka koro sani koth chwe nri wachomo weche go mag pur kae to weche ok dhi maber weche go mag Lodwar Lodwar ka chande yudo ka nitie kanyendi kaka koro iwanga ogo kum weche gendi mago mag pesticides nikech gidwa medra mang'eny ahinya gin yedhe mabende nego pests ka iluongo nang'oa kute. Yes, yedhe magoyo kute. Now the thing is mineni wango gi gin ma counterfeit. Yes, maricho. Mabandia, maricho miuso ne jopiny. Iwacho kanyo ni some counterfeit and banned pesticides that were impounded during a crackdown by Pest Control Products Board officials at major hardware stores in Lodwar Town, Turkana County. Mano king'iyo e picha no eko. So achude moko wuok oko sani uso ne jopiny yedhe maricho ma nego kute. Yes. Koro go kum kendo bende na waneno ka wale kanyi dwa wangoge kum bende koro goni weche gendi mago mag yedhe go kike yore apane mano ten gino endi mano maber ahinya kwa ng'yo itendi mano mar 2 wayudo ka ni politics espionage and 175 million shillings bill for Uhuru Blanda mano ite mar 3. So what in violation court said constitution doesn't give president discretion in appointment of judges. Yes, you remember Uhuru Kenyatta? Yes, I remember in 2020. Yes. It was in 2020. When Uhuru Kenyatta notamore appoint judges maromo auchiel. Yes. Koro wachone ndiye koro do okoyie gi wachno endi okumi president okumi thuolo no endi so ni watni no dhi nyaka court. Yes, en wach makaro sebedo ka dhi nyime e court aeto ing'eni mano kama tingo Jojo was it Jojo Duor ng'eni someone mabende ne oduogo opwodh kanyendi koda ka jatend piny Kenya masani endi Uhuru Kenyatta. So gin weche man kanyo wacho ni they suffered mental and psychological anguish, a serious violation of the right and fundamental freedoms by the person holding the highest office in Kenya. Yes. Mano kanyendi doho ne okuot wachno endi. Menda maromo million per bich no beda wadede ne judges maromo 22. Hey. That's what kept waiting for 21 months after JSC recommended their appointment. Was it 55 million per each? Also was just for they were to share the 55. According to the statement, they were supposed to share that money because amount recently awarded to 22 judges, not per each. Okay. Bas mano wach matire kanye kwa Moganywang. Aeto itene ndi mara 4. Ite mara 4 Talanta Stadium cost inflated by 11 billion says Auditor General. Mano wacha mibadhi makoro to mako kanyo laptuke na Nairobi Talanta Stadium. Iwacho kanyo ni aneno kamoro kairi mana gomede mondo duogo wacho ni audit said contract sum rose to 45.8 billion from 35 billion without explanation. Mano koro price variation. Aeto illegal procurement benefit kind no justification for the bypassing open tendering system. Attorney General ignored Attorney General approval was never sought as required by the law for contract worth 5 billion. Aeto cost overruns nintire kanyendi lopsided agreement imposes heavy penalties for delays to pay contractors. Yes. Mibadhi omako kanyo loso laptuke no eko Talanta. Gibiro choyo this scoop. And 11 billion is a good money. Mano is a huge money. Banyalo loso kama dugo. Yes. Makado lalale lwete jomoko giwegi. Then something is wrong somewhere. Whether ni loso laptuke gi mondo mi los Kenya obed makare, but again ni Kenya ka gimodhe ni gimoro amora miloso nyaka winj ka corruption moko donje iye. And again wakwayo kanyendi ber mondo mi jatend migao mochung' ne weche mag tuke Salim Vuria onyiso oganda jo Kenya to chalo na nikech remember AFCON wadhi bedo kaka ni 2027
2027 and wasebedo gi mibadhi mar 11 billion. Yes. Alap tuke ni ndipo kotieke to magi are one of the stadia mabende igeno ni the host AFCON 2027. So something needs to be done. I don't know who is responsible. I wasn't consulted. Muturi says on stadium project. You remember kan okelo gwenyruok e paro kiny sai pan to yage bende. Yes. Yes. Koro Salim Bure bende koro ywaka ni noko biro consulted. To kare who ere kaka inyalo tim gimoro mantiere docket mari Kao king'eyo kendo kibedo consulted to pesa to wuoke moment alal marom 11 billion. Then who signs for such? Someone is playing some game somewhere. Maybe. Iteno endi Mara Beach. Mara Beach wan gi 20 billion universities land taken over by cartels. Kawuono weche go mag mibadhi no kokwako gazeti makawuono wa Daily Nation. Auditor General Nancy Gathungu loso. Nancy Gathungu reports highlights systematic weakness in asset governance. An audit report has revealed massive land grabbing in public universities with the properties valued at more than 20 billion at risk. The report shows that several public universities lack title deeds, lease agreement or transfer documents. So achude moko sani wuok oko nyakwatu gikawa lope go mag piny owacho sani koro gidonje lope go mag universities mag mbalariany ma pacho kaeri seche go yudo ka lope mabende romo heka 2,000 mabende yango ni koro en ma Egerton University mantiere na Nakuru kocha chande bende en gima nokawo kona ka jok moko. At least 8 public universities do not have title deeds, transfer documents, or other legal documents to confirm ownership of. What could be the reason? Ownership of parcels. Yeah. Either pogitimo inquiry mondo gibed gi their own title deeds, or maybe omagi. Kanuchopo kama itimo gigedo elo ma gionge gi title deeds, gionge gi teko and whatever. Koso gin be ginyalo bedo ni play some games mawakia. Maybe. Aya. Kuka weche bete kaendi. Keep off DP's seat. Kindiki tells. I mean, Oburu allies. Kata Oburu. Kata jalupa jatend piny owacho ngire kiture Kindiki koda jogo moluore koro to wuok oko ne Oburu kachiel koda Kalange. Paro magin godo mar kop mar DP no 2027 gigole pachgi oko. You see, because of the problem, we are not against any political party. For one, and you are ODM to mention ODM, but Pokadi clear need to which party chungo. And therefore, one managigi and you don't put to Marco Ponina Lobedo come out to debate Corganade. Nikaching your guinea. No color is Koko. Hedoni Suburu ni wewe wachana nayo. So forget about the DP seat and ponono neja tenpinyi Kenya dating with that mistake. Henry, I think ni ineno waka pacho kaeri mostly the person when the president tiko gatamne to people are always expecting amoningo beni bedo jalupne at the time mutiko tamne no oningo beni bedo the next president. Manaka kosebede pacho kaeri manaka kawecho sebedo kadhi nyime. So I think ni ODM goma na kwan gigo kwan mar 2032 emamiwinjo ka Oburu wacho niya gidhi kanan tema gichomo tir but gikuongi kalo Singapore to mean gi support Ruto this time but mondo mi gi support Ruto they don't want to chungo ngato president but they want to chungo ngato as a DP oningo mi that slot mar DP to groom this person for 2032 mane gima timore kama kwan ma ODM go which is okay. Which is okay, they want to groom someone for 2032 politics. Mano is okay. But and apparently jatend Kenya ni any tightrope. Anyway, in between the rock and the hard place. So Okendo, what will I do? But being whom he is, which is very and very funny, mane gimana dwa kelo. According to kaka kiseno kata kaka josiasa osebedo ka yani kaka weche mag siasa osebedo ka ringo pacho kaeri
Keruto ken ng'ama ji nyalo para ni nyalo chopo kamoro ni koro lenga no kia gimotimo. I think Keruto ng'eyo gima timo maber. Inyo kara yuri samoro ne mopus jogi bibo ru that ko mar DP or something. Yes, it's possible. Yeah, it's possible. With the politics, donyen ogo kwa neto koro luola nikech kong'iyo ing'e gima kasani jatend piny Kenya ng'iyo. Oneno ka Kindiki can never mobilize people. He cannot man votes mago ma central Kenya. Mane adira ma whether you hero kata ji ok dwar to mane adira. So when you look at someone like former DP, yes. Rigiji is a mobilizer, and king'iyo the followers ma en godo en ga good following. Mabende do ka joma samar piny Kenya winje. Joma samar piny Kenya winje Uhuru Kenyatta part of Masawa. Yes, exactly. But only mana kama Kindiki wuoke. You see, by the time maneka Rigathi Gachagua, Rigathi Gachagua was controlling 4 counties out of 7. So Rigathi Gachagua, Kindiki ne do mana gadek. So adegindi, and nikech President William Ruto ne dwaro the number, he had to go for Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua leaving Kindiki. Actually, it was the last minute call. Yes. Yeah, it was the last minute call, I can't remember. Yeah, but king'iyo Rigathi Gachagua, okinyal compare Kithure Kindiki okinyal mobilize number maber ma President William Ruto goyo. Koro Ruto bende go kwano niya, fine, Uganda Luo pod gichalo gima gibarore matin, but there are people manyalo collect themselves mawach niya wan kuru mai kama wachomo. Unlike joma sawa mar piny Kenya ma gin position, gin nyaka gibedie position, nyaka gibedie loch. So kopo ni Rigathi Gachagua kaka en cha odhi nyime, Uhuru Kenyatta be remember ni koro is now there, and Uhuru Kenyatta is still controlling masamar piny Kenya, being nino sebedo the president, manuka ineno exactly, and he bigger influence. Yes. To President William Ruto ng'e maber niya okonyal yudo 90% of votes mag masamar piny Kenya. Either onyalo yudo 30%, and therefore onyalo decide to wacho niya we adhir jo ODM gi mondo gidhir ng'atgi obiye mondo mi ami deputy president mondo adhi kodgi kapo ni luwo Nyanza te nyalo miya votes to mano I'm good to go. Koro kata kapo ni Masawa cha be andoso matin adhi awuondo gi some positions, ministerial positions, but it's okay for Ruto to achieve this. Nyaka duok jo ODM mobalogi. Nyaka gidwaro jogi mabed gimoro mamakore. Mane ka en sure ni votes ma Nyanza ka ok bi pogore. I'm telling you, ni gima naneno kotimore kaka gima notimore kocha. Votes makoni nyalo pogore. If those ka jogo dhia kama ni ODM polo barore kako barore no. Mano to votes bro pogore. No dhi pogore. Mana diera makende. But jogi kane nyalo riwore to mano kato mi mano to Ruto nigi hapa hand. Kabisa. Again, jo Masawa mar piny Kenya be nyaka go kwandirio because as we speak right now jogi opogore. Dong no ka gipogore nani wacho yore koni Uhuru Kenyatta nigi joge ne mabende wacho yore koni mabende rite ma omigi mana direction. Yes. At the same time Matiang'i bende nani Rigathi Gachagua bende nitiere kaeri. At the same time Kindiki bende pod nigi joge. Nyiso ni jogi gin gi already gisebaro already dek. If anything happens ni jogi ok nyal riwore tingini votes ma Mount Kenya ka ngini Mount Kenya iga gisebedo ka gigoyo votes kamoro achiel. Gin votes gidiga almost kamoro achiel. Yudo ka gin support ng'at gi manie government whether chung president kata chung kata en man nalo Uhuru Kenyatta whatever. Yudo ka votes gidhi kamoro achiel, but this time siasa opogore. And this is what I want to tell you. Nangi 2020, nangi 2017. Tachaka ngi 2022. Kadi po no dio kau Kindiki. Yes. Mobedo the deputy president. President William Ruto dokode. I tell you masamar piny Kenya. Digo kura ne President William Ruto. Mana I tell you. Ging'iyo niya. Okay, betrayers. Yes, jowa ka ng'iyo ni. Exactly. Ere kama gini kwa wewe moko go ne ngane to wuodwa ne iye ka. Wadhi bedo kanye, therefore nyaka wabedi gini. Liwili walo nyaka wabedi. So they will keep on pushing jok mamoko gimbere gi push themselves mondo gidonje telo. But ka wuod gi osebedo kacha to retain that position. To gidhi goyo ne wuodgi kura. Gima notimore, gima notimore 2022. Yes. Dong Rigathi Gachagua nokaw gi President William Ruto. Aye to Martha Karua nokaw gi Raila Odinga. And ne ging'iyo ng'ama was powerful. Ineno. And ne ging'iyo kaka President William Ruto en. So they decided mar gone ang'owa kura, mar gone Ruto kura, nikech the influence mane Rigathi Gachagua nigo, nikech ne gidwa dong' e power. Gigo kwano ni ng'ane kopo ni waweyo, to wan bede position ok wadhi yudo. And therefore ne givote.
kopo no retain Kindiki 2022 election mostly ni wacho ni jo Mount Kenya ama sawa mar piny Kenya nogo kura ne Ker Ruto to punish Uhuru Kenyatta nikech no chung ngane they feel like ndia Uhuru Kenyatta no betray. Yes. No, the problem with jomo ma samar piny Kenya gine gi ngado guok ni jaluo ok nyal bedo telo mora mora pacho kae. So ige late ka gineno kapo ni jaluo nane nyalo bedo ni nigi positions. But still there are people in masawa mar piny Kenya manogo ne Uhuru president Raila Amolo Odinga kura. But not there mapodo ere. Not compared to kaka ne gone Ruto. Anyway, iwacho gani in politics people behind the curtain, the kingmakers. The kingmakers are also making their decisions. But Brenda anabiro gi problem gi joma wuok masamar piny Kenya. Seche magin giwacho ni jaluo konego beni bedo position mora mora kata konego beni bedo a presidency. Mane kama gwenyora kodgi paro miyo kanyal miyo gi any support kata okanyal gone ga kuoro yoma neno. But jaluo nani to gi ja ODM to nyaka beda piny to gigo mbaka malongo to giwinjre. So ODM ni sure ni kochopo 2032 President Ruto will support them. And aparo ni pacha the same thing that Uhuru did to Kalenjin people. Samana Uhuru ka William Ruto kagibede telo, the agreement was ni kochopo 2022 kumi yangu kumi yake, lakini vile ilifika what happened? Mago to negwenyruok mag siasa mimenyo go wiji maka to negi menyo wiji and I said ana wacho niya so japiny wacho ni Uhuru dhi miyo ng'ane kura dhi miyo ng'ane presidency kotiyo gi wich bino mbino mano dhi tiyo mondo ber Raila presidency. I think ni gima ODM nyalo timo, the ODM needs to work in making ODM bedo strong. Yes. Mondo wabedi gi political party ma still can wuoyo. Ing'e Raila ODM ne wuoyo. Mano political party ma ko wuoyo. Ko wacho ni ji dhi street to ji. Ko wacho ni ji timo kama to ji. If they lose that command, kiki expect anything. Ni nyalo timore negi. No miracle for them. Sorry for this. And I watch kaka Henry. Lataro Brudinga is a soft spoken person. Yes. Okonyal command ba ji dhi ng'anyo kaka Raila nini chande onge gi that wacho ni onge that power mar miyo japiny dhi ng'anyo. There are only two people manyalo miyo japiny dhi ng'anyo ka. And I'm very passionate about this. There are only two people in ODM manyalo miyo japiny dhi ng'anyo. One and Governor Gladys Wanga. Two and Babu Owino. Kim medo akora wuoyi jaluo. Yes. Babu Owino to gi Gladys Wanga jogo nyalo mobilize maji dhi ng'anyo. But machalo kaka prof machalo kaka Lataro Buru they can never tell people to go to go on strike no, to demonstrate. Anything Muburu owacho people just change it into a meme. I don't know why is it like serious? Buru is just funny. Dr. Buru is just funny. Anyway, you see, Daktari is just funny, but with his age, benyakawa yeye ni getting kimoko makuru ngene sana kotemo. Anything Muburu owacho. But niti gima bende nokaneno mane akeno mora take kana nokomora kata be kwang'iyo mana weche ma keep off. Yes. Wajonya Nicholas Gombo noduoge ODM and declare officially ni odhilaro komano mar governor to gotiko mar ODM. Actually kama the sitting governor pod nitiere to gini gi ODM. It's going to be a tight one. It's going to be a tight one in Siaya County. Kaka koro en sani. Bang duogo mar Gumbo kodhi bedo mayot. And akoni sani. Okane gi problem gi Gumbo is my friend, yes. But it's going to be difficult mondo gi omborengo. Ingeni ka weche dhi kaka weche dhi ni eki. Bwana japiny mineno ne. Japiny mineno ne. Ka weche dhi kaka dhi ni eki nyiso ni orengo ok bi chung gi party mar ODM. In 2027. Exactly. Chungi party mar ODM. And ginya lucho direct ticket ne Gumbo. Ne Gumbo. I think mano is the plan. Then the best thing magitim. You can Gumbo to deputize or nani. Orengo. Remember kwa cha debe dibino mateka nyani kechwani gi wuda welo. Wuda welo lungo ni Nicholas Ochugo Kut. Bede chal ka gimi nyalo kawge Orengo mondo bede beauty ne.
Koro kodhi bedo mayot. County maselietore already okeng'ata Siaya Kenya. Wana counties gitelietore sani ni kom mar governorship ni. Obiro maliet. Oma be bende chala. Magwanga wuno chieng gi governor Wanga. Aeto kanyo be iseyudo Nicholas Rege mabende biro kajiendi. Nicholas Rege, engineer. Embo chungo dwaro kom no eko mar governor Oma Bay. It were right. Oma Bay, the race is between the two people. One is just Wanga and Magwanga. Don't rule out Rege. I think neither two Emma. A very polished man. Very polished. Zing no nya yombo Wanga. Okaro yondi mbegaro ko diyo. Keshan bende abro marabat. Gimang'e it's not going to be that easy. In fact, Mama Bay koro nyalo dhi bedo matek ahinya. Ng'wech Mama Bay dhi bedo matek. Mara 2027 laro komno eko mar governor. Ok onya bedo mayot kanyo. Anyway, an gi pacha, para mana ni jo ODM no nego, they need to do something to strengthen this party. Nego giwuo. Kabisa. But ing'eyo, adwa koni, siasa bedo en siasa. Jogi nyalo pero ni gitwera kama. Gidhiro mana ng'ane wuodo ni mondo bed mobalo. Either jo ODM nyalo tiyo gi jogi mar pogo moko kama mondo ne ni gipogore, or President William Ruto nyalo tiyo kodgi mar pogo gi kamano mondo ne kaka gima jok ok dware mondo tiek ODM flat. It's either ginyalo osefuna gini nyalo tiyo godo gi jo ODM themselves mondo giwinj kaka kocha chalo kinde ma giwuo to gibiro kone jogi be kama, or President William Ruto nyalo dwaro mondo mi tika ODM chuth koro tiyo gi jogi kama endi mar kelo pogruogno. You think ni manyalo bedo pach jo ODM themselves mar barore pimo kone gi kone? As a politician, you have to plot other people manyalo wuoyo kuom marach. Actually, maybe nyalo bedo yes a trick to make ODM bloom. I don't know how to put it. Yani relevant. Yes. Because sani ngeni dwaro buti siasa moko gi othote. It's only ODM. Yeah. It's only ODM imiwuoyo ODM koni ODM. Actually, it's ODM. Ngeni ginego kata manada nini political parties ko dierani. Okay, nyal nenore. Ginego. Party mane medwa wuoye. Jitena ng'iyo mana kaka Mega. Gi Siaya. To gin mana ODM. To gin mana ODM. Yes. In fact, kopo ni ODM ok odhi oloso odgi maber. So that will be the end of ODM like PNU ended. Or died. Yeah, mano to enadira makende ni kopo ni this is a game they are playing, then they should just continue playing the game. But if it's not the kama oken game needs to ni jogi pogore kendo jogo barore in a very serious way, they need to sit down and do something. Machogu no be attacked kanyo indi ka ene odalam ma podwa kwedo gik maricho makamagi endi. Podwa kwedo maricho though Machogu was the worst minister mar education mapoko nene Kenya kind. Ezekiel Machogu. The worst minister, the worst CS man mar education. From day one I never liked him from day one. Kata kaka kaka no gwela nobody appointed before he was approved. Was he nominated or appointed? Appointed. Yes, he was appointed. Yani kaka na mimi Ezekiel Machogu, I've never liked him and I will never like him. Why? In education he knew nothing. Remember nigga Ogamba, either Ogamba no deputize or no deputize Ogamba. Ezekiel Machogu. I've never liked this man. Was the worst. Ezekiel Machogu imeneo sepenje ka mandasya. 2015. I will never forget about that exam of 2015. No, Machogu no biro kai ndiba ndalongane ka. 2015. Who is the CS 2015? Nani? Matiang'i. Not Matiang'i. Not Matiang'i. 15. During Matiang'i. 15 was Amina Mohamed. Amina Mohamed. Amina Mohamed, then Kasokanyo biwa bedo gengane. Wadua bedo ge 15 was Jacob Kimenyi. Yes, 15 was Jacob Kimenyi. He was a man. The minister was a man. I can remember. 15 was Jacob Kimenyi. I can tell you that exam. I don't know what happened. Kanye be mane kaso bange no ket ga no oket weche mago mag ilonga nango ranking. Man was Jacob Kimenyi. It was Jacob. Aeto Amina Mohamed. Aeto nani Matiang'i. Aeto nani I saw Matiang'i say that during his time no rito penj maonge nyithindo manokwalo penjo miyo odhi rito kuche Maruto ikarani kura ne odhi rito
Wananeno kako dhi rite. So aneno kanyo kama Machoguno bedo attacked at a church event. Leaders appeal for tolerance. Mano in Kisii. So atoken gima ber ahinya wangni okang'eyo. Osebedo kaka mai kata ndalo machirano ni siasa ne dwa chakore gi a lot of violence of late. Yeah. Jotelo bedo attacked koni koda ka kocha. Ok en kata mane nini mar ODM ni kende. To en kata mana kuonde mamoko bende mano ka jotelo bedo attacked. Bathe kanyo wan gi Matiang'i opposition to tour Gusii amid Mount Kenya jitters. Oh. Jubilee candidate has been accused of using the mountain as his launch pad for 2027 presidential election. Matiang'i. Matiang'i wadi to neno kanyo no Ano ko kanyo Matiang'i gi Kalonzo Musyoka. Nyalo nyiso picha no nyalo nyiso gik mang'eny. Nyalo nyiso gik modhuro sana. One is going to be the presidential candidate, another one nyalo back as a deputy. Ite maraboro one gi end wrangles and work. Ruto tells Kiambu County leaders. Yeuru mondo mi ong'ere pod ywaruok. Peto uti kanyakla. Inyalo paro Wangamati. Ng'ama yware gi Wangamati actually. Not Wangamati but Wamatangi. Wamatangi, Kimani Wamatangi. Wangamati chalitere Busia. Kimani Wamatangi. Ng'ama yware kode. Ng'ama yware gi Kimani Wamatangi. Keruto wacho kanyo ni mondo giwe ywaruok manono kaeto giti kanyakla. Kineno ka ng'ama moko ywak kaka ne Wamatangi ne ywak seche mane oketh mwandu ne cha. Ok en gino maber ahinya. Worth millions. Mwandu misebedo piny kiloso. Bana mwandu ka tubel mana gik makise migogo kwani kise retire weche go mag siasa or whatever to it's for your future. Mwandu ka tubel mana mar 100 shillings. Ka dwe mana mar 50 to ng'ato ketho. Nyaka yude ka chunyi chamore. Let sana. United opposition, we will guard our votes. Kwano Matiang'i na wacho nyoro kanyo. Awacho nyoro kanyo ni votes gidhirito malich mokalo. I think ni gimoro ne wacho kairi ni these opposition leaders jogi osetimo winjruok. Pod gidilidari. Pod gidilidari to gigo mana kwan kone kikoni. According to gik moko dhi. I just think ni mane gima timore ka. Yeah, maybe gisego winjruok ni ng'ante madhi chung to wadhi support ng'ane. But ichungi no te. Nyaka ng'at mogik ma samar piny Kenya nyaka bedie. Either deputy or modhi bedo kaka flag bearer. I just hope they're not going to choose Rigathi Gachagua as their deputy whatever. Opinion. No, but Rigathi Gachagua kopone gidhi gikawo. Kopone gidhi gikawo Rigathi Gachagua maber embo ng'eyo. Embo ng'eni ka gidhi gikawo Rigathi Gachagua to mana kura mawuok kuonde ma omango ema nyalo bedo mayot ahinya mondo kawo. But kura gi edi mago makaluo to forget about. Mane mimi asewacho ni I hope they are not thinking of gima. Rigathi is just okay en mana gi problem matin. Weche moko tire kai nite marapar state bears heavier blame for Kenyans in Russia war. Ano ka tunguyo ndiko kanyo endi. Mago pache jo ndiko. Giwacho kanyo ni state koro to bears heavier blame for Kenyans in Russia war. I told you this. Say okuritwalo ne piny owacho. Ne piny owacho gima kama nyabedo ni timore ma jogi wuok dhi e pinje maoko over and over again. And then ida wacho ni someone onge kaka piny owacho ng'eyo okia wacho no kabisa. So something is going on kendo piny owacho ng'eyo wacho no. But piny Kenya no shaping a human-centric future for AI. Though I don't support this AI thing. Kurotama uwega ahinya. This AI okawinj kadware. Wacho ni pinye emo ochomo kono. Anyway, AI ni very soon obro miyo ji bed jobless. Ang'o mi we want to adopt everything ma jok mamoko ema timo pinjegi. Why are we not having our own system? Yeah, in Kenya. Yes. But of course we have our own system, but again we have... Tango mi wa adopt so many things. And it was the world order. The world order. Anything to do with the world order. Korokataka world order. Yeah, there are people up there, they said, from big countries,
One of them To America. gichunga kendgi. They set how things are supposed to be done in the world. Dr. Stockman nowacho ni akas na somo book mano mar Caucasian Choksaku. Nowacho ni the strongest mind is one who stands alone. So Kenya nego beni chung kendgi. Kenya kadwa chung kende. It's very tricky and it's kind of impossible because Kenya ko chung kende niso ni ogibitimo businesses with other countries. But must we do business with other countries? Yes. What for? They import goods, we import. What for? Goods we export. Ipani wanga gi resources e Kenya waga. Wan gi resources but mismanaged. And wan gi everything that we need. Bwana, ka pinywa ni Nyasaye ogwedho, pinywa ni Nyasaye ogwedho ni nyaka gi nam. Mwandu mawuok e bwo nam wan. Pinywa ni Nyasaye ogwedho ni nyaka gi mauta, mo. Makunya kunya lo kaendi marande economy mar country. Yes. Nitiere pinywa ne. Pinywa ni Nyasaye ogwedho chiek. So you want Kenya to be a lone country, doing everything themselves. Koro gilo Burkina Faso mar doing their own things. Matimo tijgi, they don't borrow from any other country. Gitimo tijgi kaka Burkina Faso. Koro wandu walojo Burkina Faso gango. Karajo Burkina Faso to koro lawa gango. And kingi kata mana population, in terms of population, waduo moingo jo Burkina Faso. Are you sure they're doing everything? Yes, they don't borrow. Mokongo Traore no se duoko go wite. I know, I understand. Mano na aneno. They are doing no business with other countries. Mano pach Henry ni piny Kenya owe copy gik matimore pinje maoko ama gibitiyo gi pinje maoko. Nisha nyisi niya, mondo wakonyo oganda wa. Wawere gi these positions mang'eny gi. Ineno ministers ke miluongo waziri gi. Wabede bede kata gaboro kende or maybe 16. Ineno. Manyiso ni Parigio wabedo ga ariyo. So like dong wan kaka Nyanza ka wang'e mabe ni Luoland to gi Kisigi Nyamera. Yeah. So Kisii and Nyamera me one. Ineno. To Luoland ka bende me ang'owa achiel. Kwa nyalo bedo gi just 16 waziris. To PSS wabedo go kata mana 32. Man is just enough. Why must we have a whole thing? Nidwa bedo jotelo. While kama onego beni konyo jotelo. Kata onego beni konyo jopiny okony. Ka watimo ma to wakawo mail to wagero go companies. Companies gibedo manufacturing companies. Ineno processing ang'o gene go mamiyo wan bende rowere wetewa yudo tije, nyithindwa yudo tije. Koro ok gidhi ang'o, ok wadepend on other countries for support. En lipachino ber, emomiya lemo nini mondo mi jo West Game Ward otim gimoro mondo iter pachine parliament. Actually, okata mana wiri kata gi post mag CS kende. Nitiere post moko kaya monego beda distracted like kabisa. I don't know what they are doing. Ngato en director kata gimo director mokia. Mokia. You know that there are people positions moko mantiere government kama mar whatever. Mathindo moko kata gik makonyo. Anyway, mano ni kanyo. Katunu mama kawuono. Mano ite mana paro kod achiel. Weche mag siasa. King'iyo ja siasa ne kanyo. Ballot. Turu fuong koni gi koni. To ballot bende kanyo. But at the same time, wande wamebeba guns. Yeah. Yes. Ano kasa peto wuok mager. Yeah. To wan bende wasewuok mager kendo wakwero okang' mamalo ni kik ti kod jopiny. En mane momiyo akwayo rowere wetena kik ti kodu. Ma wach mosebedi kiwacho over and over again, but these things they still just happen. Ng'ato itiyo gatiya ni miyo gi I don't know 1,000 moro. Then koro giwuok oko ka gidhi kelo chaos in other meetings. Sani ji osewuok oko mager ibiro yudo kuma rach actually. So according to cartoon makawuono nyiso ni josiasa ema sponsor goods. Exactly. So this hooliganism mantiere siasa ni. Josiasa themselves emakele. Na neno kanye ndika wach mar jo Jalwanda man mowito ngimane kata mano nek Mbale nomiyo Babu Owino no tweet. Wacho kanye ndi ochiwo wacho ni no tudo jatelo moro pacho kaendi gi nek mar Alwanda. But mago bedo ga kamano. Wach no siasa bene no donje iye. Yes. Makoro kinyal ng'eyo. Actually I'm still asking myself, was the guy a goon? Did he attack someone or what really happened? How did the guy die? Because king'iyo some jomoko wacho ni ne en goon,
one of the goons can yude gi pala and whatever mano the attack godo jomoko bedo wacho no bedo attack because he was supporting Babu Owino so yeah mane gi mano kanyendi ka jakomgi ka jakomgi owacho kanyendi ni en ngama support ngato o support Babu Owino so he was attacked because he's supporting Babu Owino so insuni jomano nege wa the goons because according to onege romo modhie to support yes so this pala whatever mano yude ogi maybe gonna really get pilot or we can't anyway tell. We get social media but again why would a goon why would a goon have an identity moti yogodo monde kimari teach jaka nyinge and everything yes ingini kai when you are a goon and I want to believe the goons ongega kata mana gi IDs ngamungire ngema ben njore negi etije they don't have IDs they don't even work with machanga manene gi baje ne those people have several IDs with fake names now look at that but machanga manene gi baje ne mare teach mar boda but anyway we are waiting to see need investigation ma police biro tema biro yoro na was he a goon or it was just killed by goons. Maybe he was just attacked because maybe he was loud supporting whatever he was doing or you the wrong hands. Ingini romo majidie mag siasa gi Henry ok jitemo dhiero mono gin supporter of that person. Mano gimanya kinge. Si kila mtu ameenda kwa hiyo meeting ni yudo ni romo majo siasa uwoko ko ngata modhi kanyo kora nen supporter. Tiri jomo modhi kanyo ma not even supporters. Good. Actually. So mami wacho ni also maybe ngekami we gikaki we and all that but anyway why go to kama kina supporter tidhi anango ka ngibedo gasera manona. Dikari. Mana dier. Ndi weche moko endi bomora ka ngenge weche gitemo ndiki barupe mondiki omora stop the early campaigns and work which is true the nego gi support nego gi were gi siasa mohiu to gitine japenya mora inya koda kamoreno shiko mar Busia campaigns se chakore ma is very early and sani jotelo seweyo teach asanto gewe teach campaign giroje kisera anno ka pinne kanyo Njunguna George Kimani from Kiambu to use public funds to uplift citizens lives public funds kono ngo beniti ogodo ebero ngima japiny mawero ma ker mapacha ka osebedo ka wero kinde ka kinde kingiyo kuonde modhie to wacho ni ubro tiyo kama bro timo ang'o iloso ngima jopiny kata nitie ko promise ne jo county ma Nairobi so many things including TJ we don't know kabe odhi timo kama na dieri so jandiko temu way about kech madhi nyime go mag Turkana, West Pokot, Baringo, Elgeyo Marakwet counties they need food urgently to which maganyota roweri beninyiso utiko da kanyota no endi yo sama endi samora bedo gi penjo sama jotelo manie telo kendo manyalo konyo neno ka kech kayo jogi malich kama seriously and then kochopo 27 they will still go mar kwayo jogi kura. Number one problem on godo wasanya problem on godo Brenda and atamalo mara location my mio sector man agriculture kata miga mar agriculture right from national government to counties kingiyo I just want to believe needs if not 2% it's ranging that way maybe 1 to 10 allocate 2%. No. Henry, wherever you watch at Amalo, pesa will be allocated for agriculture and all this. As we speak right now, and only Ramakini Kech that case. We have leaders. Good. Even the president. When no cage, Kawanya allocate to allocation ma proper to manage properly. To make sure ni wapuro, Japan opuro to chamge. Otere dual board National Cereals and Produce Board dero mar piny owacho mondo kan cham gi endi ineno to ikawo gi timiyo gi japiny e nengo moyweyo seche ma koro piny bedo matek gi japiny ma endi nyalo bedo but okene ka agriculture bendo omi slot matin ma miyo mwandu gi koro biro chuno ni mondo watim borrowing from oko to wan gi pesa mang'eny maonge kata gima watimo godo there is this money mok bedo audited pesa mimiyo internal security noko bedo audited tiyudo Temiro kango japiny pod inego to kech pod kayo japiny waneno kanyo ka Talanta Stadium omendo lale maromo billion 10 such kind of money ningo beni kuri tiyo godo e konyo jopiny ma kech nego idwa yore ganye mani idwa goleo giselalgo
Think can you benefit what youth should use Nyota funds responsibly. True. True. No say me. Initially you moko ni kata pesa no as we speak right now. To be na yudo gi. Gimanya ko piny be ne gi yudo gi. Yes or no. Ibiro ka jomoko ni wanonde ko to kwayo. To kwayo yudo jomoko be no yudo. But kuro joma no yudo wati godo mar loko ngimawa. Ingeni kata mana 500, that thing when they watch on Fuliza was enough to change someone's life. Nikiji nitie ngama 500 do. Orome ge that 500 makopo no nyede that 500 to nyalo chako timo that business. Ineno. Machi moro ka ngatu nyisi na chako gi 500 shillings to kinyala mini. Madam me I was against nini jowagi endi mag ODM before kanitimo kesera mam kata jo azimio. Seche mane gikwedo the wheelbarrow thing or thewi ango gene ka. What were they offering? Mondo minegi kwedango negi kwedo wheelbarrow. I was expecting ni seche mane gikwedo wheelbarrow ma jatend piny Kenya to no nego benia gin gichiwo ango gichiwo gari to ka gari no gichiwo to gikwedo probo gikwedo gacho thima en wheelbarrow. Then what were they offering? So you're supporting the wheelbarrow thing? The wheelbarrow so yes, with reasons. Brenda kaneno ka gimitimo ne rach to negami a better one. How was that wheelbarrow thing going to change the there are people life? Wheelbarrow, there are people ma hook give wheelbarrow ne would help them reach their customers. Koro kotingi kaka iwigi no tero ne customer no ka onyalo dhire gi wheelbarrow gacho thewe moro mene ni omogo pi ng'at ne nyalo dhi omogo pi uketo gi kubni kanyendi to chwalo nyaka udi. Will that person not be earning something by the end of the day? But in kinyisa ni wheelbarrow right onge gi mikony onge gi mimeya, so what? Okay. Man kanyo go boke mabalang nitie kanya lo ka kai made son kendi ite mana par kod ang'wen man gi county news one gi county news sana kanyo county na kitu including link to illegal sand mining cartel. Yes. Why governors push for 534 billion is in jeopardy. Okinyalo yudo omenda no ncho nyisi gin biro miyo gi 420. Good. The treasury no propose mana 420. But ginja gidwaro 534. Gidwaro 534. Itakuwa. Ane ikomenda manyien ni eki. But bende gitiyo komenda gi makare. Mano bende mna chako ywaruok. Wach ncha wase wacho ka erimo wafwenyo ni most of them okti koda ka omenda no makare. Yes. Lamu County clerics seek support for Muslim hit by drought during Ramadan. Ramadan poni mere. Kechi nitie gi horo. Kechi nitiere gi horo bende to nitie nek moro kanyendi kitui kacha wacho ni killing link to illegal sand mining cartel. Nchawano kalo weche mag lowo mag kunyo kuyo. Actually nyithindo ka iko kawuono. Oh. Yeah. Mosa in the family. Mosa makende ne familia kuom wito nyithindo ang'wen tedichiel. Olet. Wana yawuoyi mosebedo madong higi yawo kaka rito nyathi tek en ri mana kichop kama ochope kaito giweyi gite. Anawacho gania beta ma kamiyo biskari. Yeah. Kamiyo biskari. But still it's painful. It's painful, yes. But you go forget. We kata maduong. Kata mose nyuol mineno me meeting e lweti kama ne mato nyathina. Then all of a sudden he goes that way or she goes that way. Bedo maleta enya. Better manga to miskari, you never know. Nito no the chalo nade. Ay. Miskari jino enri bobere manaka maybe ne nich moro matin mapoke bond. But you know women we bond with pregnancy, you bond with the child. Oh. When you lose that child, the psychological torture and all that pain is there. At what age? You start bonding with a child the moment I'm a hit, like from the secondary semester. Chaka 4 months. Semester, okay. The 3 months. When you start after the 3 months, the 4th month, maybe you cake and whatever. At 4th month, you can feel the movement. I'm not saying yes, but you can feel the movement. Movement of the fetus imeanza. Sometimes that's why women are very cunning. Losing a child or late. Katobedi mana through nino for late. For a little later. But kurumoki neno cha. Better. Dozens killed, heart in Pakistan strike. Taliban say. Mago matimore pinje maoko. Ni kanyo. Maneno ka
pinje moko nena wo every corner. So jino bitonge magi kanyo, jino bitonge mani kanyo. Iranian students reignite major campus protest. Remember mano timore ga magana achiel par paro chiko para biro to kod chiko. Man is a real revolution. Weche mag ohala? Weche go mag ohala, but kanano how SACCO will change under new proposal. Nitie kaka proposal moko koro bedo kanyo mabiro tayo saga mapacho kaeri. Aparo ni Jack Nyanungura Nguma, governor e county ma Kisumu machon. Onego inyiswa ne kaka ng'ama ochung' ne riwruoge ndi mago mag saga. Onego inyiswa ne to ere kaka proposals giendi dhi kelo lokruok e weche gendi mago mag riwruoge mag saga. Aparo ni kaendi onego bed ni koro to Nyanungura Nguma goye kodwa mbaka onyiswa to chalo nade kanyo endi. Weche gendi mago mag sitima. Bende waneno kanyo CEOs bank on efficiency, diversity for new growth. Many companies looking for launch aggressive marketing drives. Mago weche go mag ni ohala inyalo ng'iewo boke nyiki mondo misom. Kanyo wan go boke mabalang' ting'o weche go mag somo tuke mopogore opogore mag madhi nyime pacho kae. Magi chalo drama festival. Kwani wasechako drama festival? I don't know. Then wan kanyo gi penj. Yes. Penj ni kanyo ma biology paper 1 nitiere kanyo. Okay. Nyalo kawo mondo misom ne high schoolers. Ite mar 20 kod beach. Ne kanyo. Kanyo gi agada meli kaeto wadhi lendo mathiso mopogore opogore. Ne kanyo dhi adhiya nyaka ite mar 31 kod dhi adhiya ite mar 32, 33 nyaka ite mar 34. Kasto wan gi ite no endi machielo mar 37 weche mag tuke. King'e kanyo endi weche mag tuke ite mar 37. Panano golf kanye endi see change in roaring start to life at Charlton Athletics. Mano endi joma magoro lalogo ni nyako nyadendi moro jaber kanyo yawa mano Wabui. May I so very young and very beautiful. Polani to the family. Weche go mag tuke wan gi kanye endi koda ka weche mag football. Kenya fullback plays mano see change. Nitie kanyo endi. Aeto wan kanye endi koda ka tuke mag basketball, golf nitie kanyo. Weche go mag tuke bano kwa kanyo wach mano wach gi Ker Ruto. Stadium will uplift youth. Ano weche go mag tuke. President says investment in sports facilities will support growth of sporting careers of young people locally. Okwatamore, but why do you people kuro donje mibadhi ketho sekta mar tuke kabisa? Aeto wan gi golf bipur wan mana komi peka nyendi South African golfer Jarvis holds enough to win 60 million top prize. Mayo menda madwaro cha. Ne wacho ni chako gi odi chaka. Asechako. Asechako mos. Okay. Nyakoro ga jwang wadre mondo wawegi kanyendi par malongo ni tuke go endi mago mag EPL itie manogo kanyendi nyoro. Arsenal nogo kanyendi Tottenham Hotspur go de ang'wen kumachiel. Gyökeres Victor Komando. Arsenal nchano kaja Arsenal yuak anyway. Kitemo nyoro. But oyo moro nitiere kacha mar Zubimendi. Aeto Raya dwaro nyieke. David Raya dwaro nyieke. Wagame gi kanyendi waduogo tok thuolo machuok. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man.
Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa.
Wana kamano gino kanyo nitiere makare janeno mar Kala TV wakaw thuolo ni eki marwa kikeno ni machiegni ka wadhi nyime gi nonro marwa mar oboke. Awasetimo kanyo oboke no mar Daily Nation, wadonjo kanyo e oboke no mar The Standard, wadang'io kanyo ni ang'o gini motimore e oboke ni eki mar The Standard. Ema wantiere mapod ni kodi en Brenda Agenyo. Kacho koda Henry OKETCH. Kachiel koda Henry OKETCH. Henry, ma pio mokwa ketho sa, wadang'io kanyo ni to The Standard wacho nang'o. Yes. Gima duong' maneno kochiw e wang' The Standard kanyo ni the dynamic duo. Kaito ket kanyo picha Sifuna gi picha Babu Owino. Roteke ariyo gi kisana ni woge ni roteke. Nikech gise pull the crowd, gise pull the Pani jogi miyo President William Ruto liet ok nind ahinya mayom. Ng'ato ok nind mayom moko kanyo. Sana jodi ok nind. Kabisa. Mano ni e iteno mar 4, 5, 6 nyaka ite mar 7. So wadhi e ite mar 2. E wacho kanyo ni opposition leaders say they will have one presidential candidate. Jogi to wach mane wacho China diera. Jogi chalo no sei kore pod gipimo piny, pod gine. Pod gichanganya watu. Mane wach manyalo wacho kanyo. You see, king'iyo gima long'o ogichal na joma yware ahinya kata joma opogore ahinya. Chalo joma wacho one language. Naparo jogo segolo mana ng'atgi to gidwa nyiso oganda jogo. Gidwa mana wacha tiyo nikech samoro ka giwache chon wacho ni ginyalo bedo cornered. Inyalo gone gi kona koni koda kocha. Ng'ane makoro imanyo kaka iketo weak, but Kalonzo is the best candidate for opposition leaders. Yeah, to me, if you ask me, yes, Kalonzo is the only chance they have. I don't see jogi okane gi chance moro kopogore gi Kalonzo. Kalonzo is matemo ka. I also support that. Mondo Kalonzo wuod jo company endi. Mondo gitu Kalonzo endi. Ing'eni Kalonzo nyalo yudo sympathy votes from Luo people. Luo moko dwa gocho ne President Ruto. Bro wacho ni ato kom no onyaga moko gi ng'ama ohero. To kobire kom ker nyalo wacho ni amiyo Kalonzo nikech osechungi Raila. Kalonzo can use Raila to campaign. Nyanza kabisa. I'm telling you, onyalo yudo go sympathies votes. Hapo ni ya. Ingeni Kalonzo is also a member of ODM. Yes. But ka jo ODM nyalo manyo other political parties. Yes. Mani kolo sani gimanyo President William Ruto gi UDA ne mondo giriwre godo. Baadaye no ODM achielo chate pod gimanyo Kalonzo to agi front Kalonzo. Mondo modhi olar koma presidency. But koro nikech ODM sani koro odong' nyamasi. So chuny nyaka gi lean on another political party, a stronger one. Yes. Mondo gibed ka ginyalo yudo yot moro. So jogi wacho kanyo ni gibiro chungo ng'ato achiel. Gibiro chungo laro kom mar ker. Gin kaka opposition leaders. Nitiere jak bende wuok Isiolo, jachung' moro mowuok Isiolo bende koro were gi Mike Mbuvi Sonko gotiko mare mar Maner. Kendo bende iluongo ni Isaac Abduda. Abduba ni endi koro to were koda ka NEPT kendo koro donjo kanyo endi. Oriwore koro gi UDA. Yes. Pane mano ber. Nitiere by election madhi timore. Okay, the seat fell vacant following the death of Mohamed Tubi Bidu on November 12, 2025. Okay. Jaod bura koso MCA. Mano wito ngimane. Mano gwenge ko mag Isiolo South. Kendo koro idhilar Mike Mbuvi Sonko, mano former Nairobi governor. Nyano osewacho kanyo ni odhi chung' e laro komno mar ker. Odhi chung' e laro komno mar ker. Kendo en kanyo giduondo buch siasa mare. Iluongo ni National Economic Development Party. Yes. Mowuok godo oko. Bathe kanyo ni Ruto reads Riot Act to Kiambu leaders, urges them to unite. Mano ker Ruto dichieng' manyoro nokwayo kanyo jotelo ma Kiambu mondo mi owere koda ka ywaruok madhi nyime. To giti kanyakla. Giti kanyakla. Weche bende mag dhier koro dochuno mondo mi nyathi mo ma jaiga 8 mondo mi koro chung' e bur kata bedo ike ng'eni mondo oriere. Inyalo paro ng'amo jamodeko ka kuothi. Yes. So chon ni kunyo gi e bur, ni kunya bur tilingo gi tiko gi halfway. Reo tiende gi? Yes. Mano was a natural one.
Kuro some people were seeing it as a punishment. Kata mana there ratiro mar nyathi, but kuro eno ka oduogo koni endi ka kuro weche gondi mag koso yuto maber. Omiyo nyathino endi kuro to keti chung ma straight. Someone should intervene. Can you tell me how to medically? No, there is. There's something there is medically. But you go check any poverty. Diere makoro kelo ma. Diere koro miyo jogi dok traditional way maniti mogodo gini eki. It's a form of, I feel like it's a form of punishment. I just feel like, what the hell, like. It's not a punishment. Look at the photo. Okay, punishment. I know, ni Dikonye, yes. It's a form of treatment. Diere mokete kanyo. But diere mokete kanyo. Embe to hospital. Do tere kijabe. Henry. Every morning, Susan Angela 8 is made to stand for a couple of hours in a whole dag for her at Sitiko village in Webuye, Bungoma County. Attack. Maneka kaeto kin of man killed a trial demands justice. You remember? Yes. Mano Alwanda, George Alwanda. Familia mare koro tudwaro kanyo justice. George Otobe. Kaendi koni Joseph Olwanda, but George Alwanda. Mano ni kanyo. After Raila, when Sifuna lead restless Kenyans to long promised a land of milk and honey. It's form of a question. Do you think Sifuna can lead Kenyans to Canaan, the land of milk and honey? You know, Sifuna was a Manakwalo Shoka man. Sifuna is kind of overshadowing Babu Wina anyway. They're working together. Kweth magodi mamoko ka. Emochwade gini. Kabisa. Give me a direct ticket to better strong. Yeah. Mano wach mantiere kanyendi. Itemara uchiel gitemara berio. Why Sifuna, Babu and the team must find ways to sustain fresh narrative. Mano ni kanye itemara uchiel, itemara berio. En kanyo wach Sifuna gini nyaka koro to gimanya kaka ginyalo sustain. Neno gima gichakoni nyaka gimanya kaka ginyalo sustain, nyaka gimanya kaka onyalo bedo mopodotegno nikech kaka dok chien sani magela to gelal miru kabisa. So nyaka gimanya ways. Aneno kaka giwacho kanyo ni kagia next weekend Mombasa, gidhi Mombasa County. Someone was asking do you think nitiere some political bigwigs? Political, my supporting this people. Yes, Katamar DM. Onyalo bedo Katamar ni odie pema samoro is the end of this, ndio? No, yes, nyalo bedo. And again, nyalo kata ka jotel madongo gi. Mas moko wacho ni this is Gashagwa, jomoko me wacho ni Uhuru Kenyatta. Ruto bene ni. Those are just rumors. Yeah, rumors. But again, these rallies even though you're not using their own money. Exactly. They're being sponsored. There are people buying this. Exactly. For them to... Someone is people buying it. Yes. This Linda Monanchi, Linda... Ground. And by the way, Eraka Jogino come up with the name Linda Monanchi, Linda Ground. You know, it was Linda Ground, Mokuong. Mane, Sichimanega Kenegi Kai, where was it? I think after just died. It was Linda Ground Sasa. Do you understand something there? Linda Mwananchi. Ingejo kakoro biro ni pesh. Undi urugi Linda Mwananchi, one more brother Linda Ground. Kuri ground ni was to mobilize people morobede ODM. And kuru jo wananchi kawuok nikech kuru gino gore otore lwedo. Kuru gin girwa Linda wananchi. Yes, imejo Linda Ground mondo gin mobilize ji mondo gimedo party diga bedo strong. To jo kadwaro japiny mondo miyo tibro nande mondo oyud ngama maber. Ambaro neno kumalinda Mwananchi gilinda ground dwatero wai. Kata gero manigi biro nyaka gilinda mama, gilinda baba, gibiga bia. So Sifuna chalre gi George Natembea.
Iro kagi ni natembea kagi nyalo makore kanyakla debate bende maber mana kaka George natembea be ruath moro gwenge mag Western Kenya kocha. Yes. Mosebedo ka kelo liet mar siasa. Actually natembea nyaka ne donje siasa Wetangula gini ok yude mayome gwenge mag Western kabisa. So chal mana muliro gi kijana. Kaka ne gere koro natembea gi Sifuna komakore. I think ni papa wa Roma gini ok bibiro mayot ahinya. Story ni kanyo maduong' nyalo ng'iewo kanyo oboke no mar Standard Morisom. Ite mar 8 wan kanyo gi fate of former NIF staff in limbo amid sharp recruitment wrangles. Yorog ni pod dhi nyime. Remember kano oketh NIF. To ne nitiere a number of 425. I think there were more than that. Mano sebedo ka tiyo offices mopogore mag NIF ma koro to nolalo tijegi just like that. Jogi lalo tijegi ka gito samoro kata pesa gi kya kumano dine na jatich. We're just working down there, but the big people malo kache manolal gi pesa koro kano keth NIF to jogi nodong maonge. Do you support ni jogi no go beni the same people no go beni bedo recruited into SHA? Or maybe this SHA was now a new thing, new people, new recruitment? There is nothing like a new thing, new recruitment. It was the same it's thing, only just the name. rebranded. Yes, very rebranded. But another one thing. So those people, no nego yud ni to chandruok nugo kanyo mokwongo. Ichake mana gi malo. Yes. Because he was the CEO mar NIF. Ema nigi problem. You know, the dala mokwongo ma account ne very frozen. Accounts ne te very frozen. Kechukuru we don't want to know whether pesa godo yudo maber kata yo marach. Then he be pin. But this no problem antirega. Yes. Ni seche moko timo to the innocent people ema hinyre. Kweno ka jok mana hinyre gi jotije ma some of them are very innocent. Very innocent people. Ma were not even aware of anything. Be samoro kata pesa ma kichopo kuonde ma apenji. Ng'ama en odich oki mana in ka jatuo donjo. Oki mana in details mag jatuo. Ere kama pesa no yudore. Exactly. Onge kumama koregi pesa no kata matin. So these people are not supposed to just lose their jobs like that. MPs called out Kenya National KNH over billions in financial Kenyatta National Hospital. Okay. Procurement lapses. MP mose biru weche mathoth ahinya, weche mag lal mag omenda. Bwana mibadhi be bro rumo pacho kaeri. Mane penjo na maduong' kende. Bende mibadhi chiemo bro because mibadhi mako sekta mora mora, od thieth mora mora man pacho ka everywhere mibadhi. Ine ngomire ni mondo mibadhi rum. Mibadhi onego rum mane ka chenro mag dongruok nyalo chopo ne jopiny. Ka ng'ama tieke. Sami golo pesa turi ni timo godo gimoro then gigi ok tim gi ok chopo gi nikech ng'ato lalo go omenda. Ka ng'ama tieke. Jotelowa. Jopiny. Jopiny monego tiek mibadhi. To nikech but you see here is a situation whereby few people in power gidino na jopiny ka jopiny nyalo tieko mibadhi moso mibadhi matimore malo kacha because samoro kichop kanyo jopiny nyalo go koko ka malichni nyalo go koko ka we are tired of mibadhi sani koro wan jopiny wawache darani ka mais wan yo mar tieke but mondo mi koro watieke but ng'ato nyaka tieke malo ka. The problem. Kawa nyalo bedo ni japiny nyalo bedo ni ong'e maber ni Henry is corrupt. En no bido ket moro mondo hold. To lal report wuok ne omendo lal. Aparo ne first eri onego bed ni wuok e office. Two, onego bed gi migepe moko but they can give freeze accounts. Yes. So after investigations to ibiro yud ni pesa mane in go cha ka part of it ne ok ber mais no ki yude maber no ki yude mowinjore to ka part of it ne yude kane yude ira te yo maber tiduoko ni omenda ni chande tiduoki tije but nikech constitution wa mpacho ka ni poni gi hiccups mang'eny kasi yudo ka nitiere weche mag iwatino buche mag mibadhi kata mane do buche gi yuare moso if the person omakore with the ruling party. You understand me? Buche gi yuare Henry.
itero gi mana kama itimo ma jopiny itoke apani ywaruok kod gimoro japiny wiedhi wilgo samo mak ng'ato to liet then after some time ok iwinj kata wachno kendo jatelo dimo semake pacho kende ne weche beko mag mibadhi akena ni buche go norumo nang'o to ne gichopo kanye to gisechopo kanye giywa kamano machopi kama koro iweruok kodgi but when you are not supporting the ruling party mane kinyalo neno ka koro iteri mbio kabisa. Ma wach mabiro marach ahinya. Ite mar 9 kaendi. Wan kanye ndiko ka cafe market goes digital to boost farmers returns. Mano ber ahinya. Nairobi deals failed governance or state house greed for power. Both. That is a question. Both to be nyalo wacho ni and vice versa. Manaka na wacho is a good person. Kiseneno ka nitiere dockets moko mokele counties. Yes. Masa moro kinyalo mi chop dwach japiny. To kaen piny owacho mamalo obiro time. Ng'eni penjo no maduong' en niya. Dhi machop nade kama koro Governor Sakaja nok nyal chopo dwach japiny ok nyal timo gik mowinjore otim ne japiny. Ng'eni manipulation bende nitie. Exactly. Someone is manipulating someone. In this issue of Nairobi deal, someone is manipulating someone. You know, manaka kiwacho kanyo ni loso omenda mar 2027 elections. So maybe someone is manipulating someone kancha waseneno kanye gazeti mokalo. You are performing below the average, kata below expectation. The house tells PS be talk. No PS for education. But no giwa Belio Kipsang kacha to bende mekungu Belio Kipsang bende no sebedo koro jago mobede koro yomba. Ochako maber to. Koro legi otote. Koro Belio Kipsang wachore Julius Bitok wachore kanyo ni okoti ayono mowinjore. Ite marapar kanyo be northeastern Kenya horrid history of conflict and state neglect. Maneno kanyo Wagala massacre, never again should it happen in Kenya. Mano timore 2011. Yes. Okone watimre Kenya kaendi. Mane thoro mar wachno endi nek mabende manotimore 2011. So northeastern Kenya horrid history, conflict and state neglect. You watch on state aware of the conflicts ng'enye gwenge makoro. I just wonder how do those people cope? Nikichan kanya nindo gutiro ndawinjo kata one gun fire kamoro to nindo kuchakitira the whole night. And these people jogi nyawu uchiu gokinyi to. In kore wacho bana. Kono ofisa ber okol kitimre pile. Wacha ne pinje ma lweny ma Monday to Monday. Hivi nindo tekeni miruti yangu nyalo much sadi. Yani kipo ikiyo ni yani kata keboke yudo kiyweyo ai kare boda ngema. Yomoko dak matek Kenya waka wala munya sai. Kenya sasa por maber. Manindo mamuhol. Ite marapar kod achiel stranded up north ascribes tale covering drought stricken regions mana wach kech maliyo to gi horo kwako kanyo gwenge moko e pacho kaeri. Goro mar cartoon ODM under Raila gi ODM under Oburu. Koro ODM under Raila ne guok mane gweyo mane scare nyaka jasigo. Yes. Under Oburu to koro ging'iyo go. Guok momo olinga thi. Seno guok moko makati donje dala no sadi marotiyo. No ngicha kanyo ikali akala mane ODM and Oburu. Under Raila ne lich ne ODM magweyo ne ODM man gi duol. No kinya apana machezo no kinya tuga gi no kinya tugi ODM nyaka go kwan. Nyaka go kwan diriyo. Magiloso odgi kabisa. Aito weche moko ndire kanye endi pray and fast but also take care of animals during Lent. Kinde ni endi. Yes. Nego beni kor bende waka thuol mar kao ting ma kata rito. I didn't know it's a 40 days of praying and fasting. Yeah. Okay. So it's 40 days for prayer and fasting. Wale muru. Be say fast. Yeah. Or are you be fast son I mean. Right now, not really. I don't have to lie. I'm not fasting right now. You know, fasting midwaro kata mane mumacha. You don't just wake up and start fasting. Oh, kauna dwa fast mane walo.
Nyaka nitie gik manyaka itim. You have to purify your heart. You have to dedicate your time. I don't think manyaka be if me fast. Me fast ne. Yeah. What are you fasting for? You don't just fast because people are fasting. So for now, I'm not fasting. Yeah, but I do fast. Should social media used by minors be banned? Yes. Of course, yes. Mano, it's not even a question. Yes, because you social media. Moko ke mani kata to gibira bira. They just come. Like of late, kairi nyiluonyo chuo wuka oko. Are you on Facebook, Henry? Yes. You saw what I saw? Yes. So School jelo ngona moja. School mo benana no kaindi makia fashion show. School ne kile logena ngocha. I'm just forgetting to that school. Yani people walking naked. The name of fashion show. So minors, no. Minors, no. Where did you lose your dignity as women? Where did you take your dignity to? Something happened somewhere. Okay, where? You said something. You are going to be copy things from the from this. They call them the developing Western countries. When we use the word Western countries, and I support that to some extent. African women nowadays, we are even doing worse than those people. And again, man, mami pede poda biru woko koma gere mokala. Poda biru kwedo riuruoge. In fact, na riuruoge moko bokpina odani. Nikene one work in the ratira magnyethindo manyiri. I hate such kind of things. Why? We can ratira manyathindo manyako. To put him gik maricho magalagala geni. Oko respect herself. She don't respect herself. And some of this really work. I mean, no kero nyithindo manyiri and whatever. Gipunjo nyithindo manyiri dongo maber in society. I know of one. Ma kano luonga tamana nyithindo manyiri to get support. They don't support impunity. They don't support gikmini na social media. Akia kumagigi ya anyway. But nyilu nyuchubu kubuka wako kaa marinja ore. Apparently there's a problem somewhere with our ladies. And apparently this too much right. Mangatu negira teacher me. Sometimes you go be the left. Yes. But you are too much right. Bende kilo problem. To ngamanyi sinia, ni everyone is right. To is very decent. By the way, awa chugania, why you do to our ladies copy or where they tabia maranga to give motimoka mangogene. Mode of dressing and that lifestyle mangatu mego. Kawa nenga to kaka Margaret Kenyatta. Waka wida udinga. Yes. Waka Milu Diamboka could treat herself, Kagena rock mare. Irena. Waka na Sabina Shege. Waka Madam Rachel Ruto. You will never see them in rags. These are leaders. And we also say that some of these but you are your own leader. Every person is a leader. Some of these people, Mati Wareka Magi, king of their background, king of their story, Luwa Maber. Tibro Fuenyo something that some of these people are mentally challenged. I think it's too much using of drugs and whatever. So you are now agreeing women are mentally challenged? Exactly. Not all, but some women are seriously mentally challenged because it's not normal for someone to show the whole world. Naked. Apparently there is a serious problem. Women only problem. Yeah. Nowadays, we see women walk totally naked on the street. And you don't question. They just walk. I think something should be done. Nobody will do that again. Let's go to Uganda. Wutani wut na Uganda. Uganda kaya mudi wutane iruwaki ni duku Uganda ka. I my dress, my choice. Sijakata my dress, my choice. Yes, your dress, your choice, but also consider other people. Whatever we are seeing on social media, no way minors should be. But one thing you want to make a for example, niti style makataka ilelo nego nyathini wiye kapodo thin. Yes. Ineno. Ilelo ne wiya tuota kasto chetro moko bonginore wiye kama endi. Do you expect this boy or this kid to become a good person in the future? Yes. No way. Dong yene chako dol mana kapodo otin. Chakriye mana kapodo otin. To koriye kodolore. Koduong binya rie.
Iwacho kare Henry. Koro iyudo ka jonyuol, aya, wakaw jonyuol. Seche ma nyathini rwakore kama, this is the age ma pod inyalo control. Wawere gi Brenda manyalo dak e ngimane, manyalo manyo kaka chiemo, chulo rent, ne ineno gik ma kamago, onyalo pidho nyathine moro ka en go. But awuoyo age moro ma nyathi pone piny, ma pod janyuol nyalo control. To janyuol ne madhi nyiewo ne lewni motong'o tong' gi lew, ng'ad gi beti, ng'ad gi beti, owuotho godo. You know, this, meet my daughter here. Bullshit. Gimi wacho no is very true. Nitiere verse moro mo mama wacho ga niya. Ni rie nyathi ka pod tin, kata ka chiemo robedo maduong' to bam. To bro duoge wang'. Obro duoge wang'. Nyathi riare kami nyalo kete line maber, orwakre malong'o, ng'eni nyathi manyako kochakore ka nyaka ka mano is a private part of your body moko nego beni expose oko from chongen whatever, rwakri kama. I'm telling you ni kata chieng' moro dhi mochopo kuma obalo, to obro duoge line no. Obro duogo. Oko bedhi extreme odhi molal. Sometimes I shed tears kaneno kaka nyithindwa gin. But nowadays social media ma waweyo puonjonwa nyithindo. Yeah. Janyuol is too busy to ng'eyo ni nyathino rwakore nade. Gima lit, idhi nyieone, iwuotho godo kode, itemo kete ang'o. Some of those things mwaneno kaka social media are even ad generated. It's not true, but ilo ka nyathi minor, and obro ng'ena ni mano is not even the correct thing to do. They pick them, they do them. I have a son. Walemne nyithindo. I have a son ma is 6 years. Ok bi rwakore kama ng'ato nitie. Onyisi ni mtu atachungulia. Ok rwakore kama ng'ato nitie. Odhi opondo koko rwakore. Mana ka nyithindo go chako te ber kabisa. They know. Koro luwore gi janyuol. Gi janyuol. Yes, gini luwore gi janyuol. Ino ka nyathi chako gi gik moko ma makala to you don't even question, you don't question. Gik ma kit ma nyathini do makoro ng'ini mana is lifestyle. Mokwongo janyuol kende okiare. Janyuol kendo tima. So janyuol ngi challenge kanyo. Our leaders have blood on their hands over deaths in Ukraine. Mano pod wantiere opinion. Ne paro nyoro kanyo no nyocha Friday ne wayudo kanyo ni piny owacho nigi lwedo e jo Kenya madhi e piny mar Russia. Manege piny mar Russia. Korendo wero. Kato nyaka I accept ni piny owacho nigi wach because onge kaka this process te nyalo timore Henry and someone e piny owacho kaonge these our leaders. Ni gimbe gikia kio gimbe gini opoyo gi. Hapana, something, someone knows something. Jogi wuoyo bwana, jotelo giwuoyo e pinje gi ging'e gima gitimo. Why testing remains best method of testing tea quality? Mano ni kanyo ne jogo mapuro chai. Aya to pogore ka indi jondiko Russia war recruits nitie kanyo indi Vladimir Putin nitie kanyo. To jok mabende loso rising cases of police brutality worrying, nitie the misconduct mag police, weche mag environment nitie, politics nitie. Kendo medore malich mokalo. Yes. But the country Odinga declares 500 million net worth. Mano ka jo Kenya no wuoyo wachno. And I'm just wondering why. Mano to pesa, mano to ira no riambo. You want wakwere go gi. Mane mong'eyo ni en godo. Mano but no riambo. Koro gima duoni en mane koro nikech ok onya proof. Ng'eni gima ng'ato nyisi mane miyiego neno adier. Yeah, you know sometimes inya paro ni ng'ato inya ng'ato ka korwakore ka kunya paro. No. Maybe Hana, maybe that is a worth. How much do you think I have? Kangi, your net worth? Yes. No, me want to just say anything, any figure. Let me say 50. 50,000. And below. 50,000 below. Good. It's okay, no problem. Then you want to compare me with Ida? Mine's been rich from childhood. From marriage yango ginego. Ida says one. Take for example. Let's just believe. Take for example. Hey. Even if the image you thorough. And a group misses out as Kiabu bags 1.6 billion World Bank cash. Which move in counties. So Kiambu celebrates 1.6 billion in funding. Nakuru faces exclusion from World Bank.
back to urban development grant. Okay, ke problem kata komiyo Kiambu 1.6 billion. Omatangi osewachoni en one osewachore nyocha wachore kanyo en one of the nonro nonyiso kanyo en one of the governors matiyo. En gi Murang'a county governor. Waongezwe tu endelee kufanya kazi. Tome kwagi zero work. Para kajugo boke babala nyo kanyo weche mag thieth. Aito futo mar kor lwasi ni kanyo ito injections nitie. Weche moko e pinje oko bende inyalo kawo kanyo indi. Weche mag ohala mi ito prariyo. Ite mar prariyo wan weche go mag ohala. Boost for importers treasury as shillings hold forex gains. London-based financial service firm Ebari says in its latest Africa Forex Outlook that the Central Bank of Kenya has been able to actively support the currency. So, mago ni kanyo. New Nairobi bill to regulate sale of alcohol. Nairobi koro to banyo kanyo ka regulate uso mag alcohol. Then Global Summit calls for secure, trustworthy and robust AI. Gige AI gi okadwa. En ka winja to kata nwa moka nwa somo. Okawuondi. En ka winja kata nwa moka nwa somo nikech okawinj ka chunya mor kode ahinya. Kwa mage jotelo ma support AI. Okay, Indian Prime Minister Narendra Modi takes a group photo with AI company leaders. Okay, these are the leaders mag AI. Weche mag tuke ni ite maprare gocheko. Kenya Army Tower over rivals Kenya prisons. Mano tugo mano mar volleyball. Aito weche gini mago mag abal. Nitie kanyo. USIU win overall university game trophy. Man United States International University. Beyond the playbook, inside secrets of successful school tacticians. Tacticians need to kanyo indi. Weche go mag tuke mopogore opogore gi pichni mag mopogore ni Kang'ia girls hockey players, Moi girls Kamusinga handball coach. Mano ne ite no mar 31. Aito wan gi Javis maja South Africa mabende koro ne otingo trophy mare e loch mano mar golf. So he's going to be the winner of 60 million. Yes. Sema naitwa Javis Casey from South Africa. Akipata hii pesa, tafadhali mtu amwambie arudi tu kwao. Arudi kwao akipata hii pesa. Bringing the pesa ma Kenya can no South Africa, 60 million is not that big money for South Africans. You don't get me. Please, someone to advise this guy. Once amepatana hiyo pesa. Hey, good. Thank you. Thank you. Hey. Thank you. You need to go back to your family. In fact, or else we leave Kenya with nothing. Man, dear, our ladies are outside here. Mark out there. Kora mkajua ngwa hiki Kenya ndio kwa maruba the standard culture of Daily Nation. Ikitima bora inyo duka into so much work. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 ma midhiambo
nyaka saa 11 mamidhiambo kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo Cathedral mabende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde, ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo Cathedral mabende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde, ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo Cathedral mabende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde, ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo Cathedral mabende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa.
Joang'eteni ndi mano machielo kidini ndi mano mabedo wadhi godo nyime ka wabare mana koda tiyo kod onganya ndi dakika maro mapar wati katika chenro ni ndi odiochieng' ni mano ma kawuono. Weche go ndi badhi en gino ma osebedo ka koro okwako ahinya pacho kaendi. Ndiyudo ka sekta mopogore opogore mibadhi okwako. Brenda, weche go ndi mag mibadhi ang'o minyalo timo mana ni weche go ndi mag mibadhi oked godo yore ndi mano makare? Apani wan gi duol mochung' ne kedo koda mibadhi e pacho kaeri. Okonego beni duol ni bedo gi yore go maginyalo ng'eyo godo maling' kaka sekta mopogore opogore tiyo kapok pesa olal. Nyadi mathoth duol ni biro mana wuok oko ni kia giluwo jatelo makama sama iluwo jatelo no to millions oselal to gino omenda mabe koter jatelo ni e court kata timo ang'o tiyudo ka pesa gi ok bed recovered mondo mi otim gima owinjore. So I think ni duol mochung' ne kedo koda mibadhi e pacho kaeri mano the Ethics and Anti-Corruption Commission onego wuog oko mondo mi otim gimoro. At the same time wan kaka jopiny wanyalo go pore kuonde ma wang'eyo ni mibadhi ok dhi makare. Wanyalo wuok oko. Inyalo paro kanyo ndalo ker Uhuru Muigai Kenyatta ike mogik weche go eko mag mibadhi no jotelo mathoth ni mako pacho kaeri weche nowuok wa mibadhi ka to neno ka jotelo mathoth ni mako nyaka sani kipenja ni to bende jotelo go nego bedo be cases go norumo nang'o. So mibadhi okwaka pacho kaeri mangima. But jomotelo mochung' ne sekta mopogore opogore manyalo konyo weche keke mag mibadhi bende nyaka wuog oko ka gikonyore koda jopiny mondo mi watiek mibadhi e pacho kaeri. Kiki kajendi kaka gik ma osebedo ka koro timore kata jatend piny Kenya wuon kana dwaro timo kisera mar ombulu no nyiso ji no dhi kedo koda ka mibadhi. Yes. And mind en gino mane miyo japiny neno adieri kech no tuomo kata no gwelo nyaka rode moko mabende nitiere mano mibadhi ne kwako kata manitiyo kod yore mag mibadhi. And wanyalo wacho ni jatend piny Kenya be okedo koda ka mibadhi kaka nosingo koso macha was a PR mondo bende odonjo kode e telo. An kipenja gima aseneno ka ker Ruto timo sani kotenore koda ka weche go mag mibadhi. No, I don't see anything. But again, endanya wacho ni Kenya kaeri wan gi tabia moro mar recycling jotelo. Ng'ati gola ka mibadhi no kwake kato kineno ka mibadhi dhi kelo ni chaki gole wele. Yani jotelo gin iloro gelwora kama. So the same leaders ma mibadhi chando wagodo are the same leaders ma pod yiero are the same leaders ma pod ikete migepe mopogore opogore. Onge kaka inyalo tieko migabe badhi that way. Jogi oseng'iyo gi system ma giseng'eyo kona gi rode te ma gikwalo godo. Koro they are the same people michako iluoro. Ni yudo ka sekta mar for example achocho example kawacho ni mibadhi omake or whatever. Yudo ka jatelo ni kinene sekta makama iri kata mana NCS mar for example CS mar weche awach nango CS Manowel for example migosi mkitu mambo achiwo as an example kati nyalo chiwo maybe nyalo chiwo example kata mana gi Henry Rotich man mbadhi no kwa ma ro gi kwimero exactly mage jo miyudo ka kochako chung ni dwaro kata post moro japiny pod miye japiny pod gone kura kaso gin gi wan gi tepe moro ni tinde gi mora mora wach mibadhi kiwacho do jatelo mora mora pacho kaeri to gi ume gi weche mag politics ni mago mana weche mag siasa ilawruok koda nikech siasa maeri bende keto miyo sectors mochung' ne kedo gi mibadhi pacho kaeri tich matek because when they try to fight this mibadhi to ng'acha ringo to osedhi mowacho ni neno weche mag siasa idonjona nikech siasa nikech chung' mara nikech kiang'o and then again siasa bende wanyalo wacho ni osebedo katie mibadhi ka nitiere jotelo makata koro timo mana mibadhi kata gik moko ok dhi makare but bora they are supporting this political party or this ruling party or the opposition whatever they are protected. They are so much protected moko biyudo ka weche gi dhi mabor tiyudo ka samoro ng'ama is not protected in any way emiyudo kiridone kabisa nikech koro yudo ka every time wach mibadhi mako jatelo moro pacho ka to weche siasa nyaka donje. So mention jatend piny Kenya is not doing enough. According to me, you can see from the gazette manyoro makawuono kata makiny pod nyaka ng'eyudo weche mibadhi. Yeah, because Ruto is not doing anything to tieko mibadhi kaka nosingo. Role mano ma japiny onego bed ni timo weche gendi mag kedo gi mibadhi. Japiny onego bed na onego wabed whistleblowers. Number 2 jatelo moro amora ma wach mibadhi osemieno. Wan kaka japiny ok onego bed ni wayieno jotelo gi ni chako hold any public office. Ibiro ka japiny ogole kocha ni weche mag mibadhi to ochako kele ne japiny ka ng'ani chako chunga malo gi wang' matek ochung' kendo dwaro komora adiera dwaro to mibadhi to miene. I don't mean example former Nairobi governor kachako ni kanyo gi Evans Kidero. Yes.
weche mag mibadhi no miene kanene kaunti no ma Nairobi lakini no yako na duogo chungo mabeka kendo nitie jopiny mano moko ng'iyo ni to bende en adiera ni mibadhi no make kes ni pod dhi nyime and all this tiyudo ka wan jopiny wane mochak wamiyo jotelo yie kiteko yeah so wan kaka jopiny onego wa fight mondo mi jatelo moro amora ma mibadhi omiene yo moro amora ji aina gi ok onego bekra ni chako hold any office sani neno ka Mike Mbuvi Sonko wacho ni bro chung lakini king'iyo ndalo mano thiche ne weche mag mibadhi mane wacho no miene no whatever pod en gi joma support so wan kaka jopiny wambe wa fail our part yes king'iyo kanyendi duol mar EACC ma ochung' ne weche gendi mag kedo koda ka mibadhi wanyalo wacho ni nitiere gima pobe osetimo emomiyo nachako ka wacho ni duol mar EACC nitie kaka fail kamoro king'iyo cases mag mibadhi ma samoro EACC donje mamak motegno whatever ibro ni nitie whistleblower something yani that case already osebedo non ibro yudo ka samoro the opposition ndalo mane Raila nitie mane opposition en opposition ibro ka Raila wacho ni jatelo kama nitie ka weche mag mibadhi omeno to wach ni dhi adhiya koka bango kendo EACC donje kwani anapenjora an owuon duol ni ka en duol mochung' ne kedo koda mibadhi gin gionge other ways of ng'eyo kuonde ma mibadhi omako mondo mi gikony kapok kata mana pesa gi kiodhi mibadhi nyalo nyaka weche mag tender awarded to this company ma is not even there ghost companies are so many ghost companies kwani onge yo ma jogi nyalo ng'eyo godo ni mibadhi ni kuma kama kapok pesa lal like mibadhi gi ng'eyo ka pesa no se lal ma pesa jotelo moko no siwuok nyaka telo so I think they are also failing us they are not doing their job mondo mi gikab mibadhi ni kapok otimore na wang'e ni doho what role should they play in which going back by then as much as the EACC mochung? Yes. I think ni dom apacho kairi they are trying but anyalo wacho ni our court weche mag siasa inyo court mapacho kairi ibro ng'iyo nitiere some cases ma they very slow cases get very slow very slow even when there is evidence masamoro nyalo wach ni no say you pesa makama of the account makama is not supposed to be there ma goes to whatever tiyudo ka court luora kama igaema biro igaema kalo igaka pod tibro winyo ni there is no evidence ma link that person to the hero mar mibadhi I think the court they are not doing enough as much as they are trying but they are not doing enough cases moko chalo ka gime ng'iyo the person yani ing'iyo the like nitie cases moko manyalo wacho ni just late last year there's this I'm sorry to use this an example nitiere nyathi manonegi gi anko na mobedo buried baby Tamara kinyalo pa story mar baby Tamara no neno ka case no already early this year case no sengadi kendo ngacho sengadi ne nini mar twech but how many even political figures man gi cases mag nekedo to nyaka sama wawuoyi cases go poko ngadi poditero watera into circles kinyi takikudo kala lungo nyingato so mano romo nyisi gimoro ni ka cases moko nyalo tiekore piyo kama why not other cases so it means ni doho bende changia weche mag corruption exactly gichangia kabisa weche mag corruption doho changia which is very true now king'iyo kanyendi japiny aduoki back to japiny wacho kanyendi so it means ni japiny bende oseduokore piny en mowuon bende osenyayo mibadhi kende nikech jotelo mar corrupt kata mag corruption cases osemako ema bende gichagi nuoyo mondo mi otimre mondo chako bedie apisi so nyiso ni gin bende in one way or the other gichangie weche gendi mag corruption japiny bende changie weche mag corruption ka japiny nyalo ng'eyo maber ni jatelo ni kito nitiere kaka kama osebedo katimore but yudo ka pod japiny defend the same jatelo bende yudo ka pod japiny we just buy this jopiny each and every time biro running mago is political whatever and just politics and chung mara kasi yudo ka wanga ka japiny we buy this each and every time and each and every time we just buying at bebira to uma corruption kata mana maneno maber jatelo moro oktia majine no maber ni jatelo dito biro to okti wange maber nitiere jotelo ko kairimo some of them are governors which kwa wacho kairimo so governors mako they are not doing enough kata gi pesa bimiyogi but jatelo mani wacho that thing ne aka japiny boko ditu muso maja oleyo ngato penjire na diri
gimiwacho ni en adiera, nyalo bedo ni gini en adiera, we ang'iyane an kaka japiny gweng'wa ka ang'o mosetimore kama kata gima japiny ong'e maber ni pok otimore kata kuma rach to ka ng'ato wis to blow to ng'ato wacho. Like nitiere e wach mano mar corruption e counties wakendi, nitie mana gima damanyo ni kaendi mabende timore e county ni bano ma Homa Bay ma oganda wapenjore ahinya ni to nyalo bedo kanyendi machal nade. En gima manyo kaendi nyakor Magajuang ni to ing'eni county ma Homa Bay wasebedo kwaneno ka gik mathoth ahinya bede timore. Weche mag mibadhi, it's something ma osebedo kokwako oganda wa. And rumo mare bende ok bed ga mayot ahinya. And we question it, when will it end? Iyudo ka the same jopiny nitiere kata mana jopiny moko kiyudo kowuok ma so powerful ni koro dak kwedo mibadhi moro motimore kama to jotelo giluongo gi magi madhi ma wach no rumo. Nitiere kanyendi the payment mano nego bed ni timo kanyendi e headquarter mano ma Homa Bay. So chal ka gima idwa ni mondo chungi and chungo mare biro nikech no ochiw pesa gwendi e ataro mar chik. Ataro mar chik ma okoluwok gi chik. Yes, okoluwok gi chik. So nitiere kanyendi mang'eny ahinya mabende ing'eni en omenda maromo nade? Milion 20 to milion gi 820 820 million. Mane chulo godo gedo mano mar headquarter Homa Bay. Yes. So otime ataro mar chik. Gigi yudo ka ineno kacha ka oboke nero mar Daily Nation mane wache bilion 11 mar Talanta Stadium ni the people monego beni penjo maswali koro wacho maber ni gin nyaka CS mochung'ne migawo makama ninjo ka wacho ni they were not consulted. Gine gikia attendance no bedo awarded. Gine gikia so era ka gikia to gini to ni docket mari monego bedo ne mepuodho pesa ni onego beni signing of everything katimore to ing'eyo. So it means ni Simon Mvurya gene ochamo pesa. Exactly, they tell us. Ngata mane docket mar omenda ni eki. Chamo pesa. So mbadi ung'eyo pesa ni nikech okete mo release pesa. To in as much as nino gol pesa no kinde mokalo chien kata kama dipo kubel waziri, but he must have some clue about it. Nyaka ofuatilia mong'eni to pesa makama ento no team kod yango kata no dhikari. Watieko kiny masani endi, wach mabende wanyalo wacho kata minyalo wacho mogik watieko. An wach minyalo wacho ne jopiny en ni nyaka koro wawuog oko mondo mi wa fight corruption momako kuonde mang'eny e pacho kaeri. Kik waling'aling'a to kik wabed fooled gi gimoro amora ni ka samoro jatelo moro ikawo neno mowinjore to gisoyo weche go eko mag siasa kaeto girucho godo weche go eko mag mibadhi momieno. Gitiyo gi siasa to rucho godo weche mag mibadhi. En wan kaka jotelo, wan kaka jopiny, wan gi mandate kata wan gi teko mar golo jotelo gi eke weche go mag telo mondo mi waket lokruok obedi. Mar ariyo, kik wayie ni tiyo kodwa marach e weche go mag siasa. Waneno ka siasa ochakore pacho kaeri matek ahinya kendo ji osechako lose ngimagi. Ng'eni sama in itiyo kod yudo no ng'ama idhi hinyo mbele kanyo, impo yudo ka imbe hinyo ng'ato to imbe wadwa hiny. Koro wan jopiny wan ema wayie mondo mi jo siasa ti kodwa marach e weche go mag siasa maricho mag nek. Ka wanyalo bedo piny kaka jopiny kae to watamore ni gima kama koro to watamore, nyalo bedo maber kabisa. Wan gi teko kaka jopiny kendo mar yiero jotelo mowinjore. Nyakoro Magajuang an gima damedi weche wendi bedo matek ahinya kendo bedo ni onge. Mana ka nyawadwa osekwayo kanyendi weche mag siasa onego bed mana gi pogruok mano mar paro, to kik pogruok mar paro kel pogruok mano mar ngima mamiyo koro wakawo ngima jowetwa oko. Ng'ama inego ni endi en wuon ng'ato, en chi ng'ato, en nyar ng'ato, en wuod ng'ato, en nyaka nyithindi gi jomoko. Owuok kamoro. So kikawo ngimane oko, gima ber ni en minegeno joma no depend kuome ema inego. And therefore seche mitimo ne ng'ato marach, paro jok ma samoro o depend kuome. Oriti masani. Nyaka Henry Okech. Kaachiel koda ka an Brenda Agenyo.